E chenro magwa magokinyi makawuono miyo ichako tudri kodwa kochakore sani namba mar ote machuok 33600 kaka pile ibiro yudowa achiel kachiel e Facebook, ibiro yudowa Ramogi TV, X @Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_ machiegni kendo magi thuond weche ma wamiyo pek. We have agreed that to bring the country together for the purposes of working on the issues that are of priority. A dialogue is the way forward. The signing of this bill paves way for the establishment of the selection panel for the appointment of IEBC commissioners. The IEBC remains a cornerstone of our democracy, responsible for overseeing regular elections at various levels. Nyakwara Mogajwang machiegni eneno weche manyiena okinyi makawuono. Jakuny mula achiel owito ngimane kama moko 5 to oresi bang' bugo mar kunyo mula sienyore e kar kunyo mula e gwenge mag Kanga e sub-county Marongo e county ma Migori. Chenro mar reso jokuny mula mamoko 12 ma ichich ni podi lodino negi e bugono podi dhi nyime. Director e migao mar thieth e county ma Migori, Laktar Dan Ochiel, oyango ni ng'at achiel ne owito ngimane e kinde mane ringo kode e kar thieth Marongo. Owacho ni ji 3 ne othiedhi kendo dok dala ka ji 2 to yudo thieth e osiptal maduong' ma Migori. Jalup komishona Marongo, Jojo Tenga, oyango ni bugono ne osienyore e kinde mane jokuny mula maromo 18 ne nitiere iye. Today at about 1:30 we received a report that there was an accident at the mining site being manned by a local artisan. This mining site is called Chopper Mining Bit, and that the entrance had collapsed and about 18 people had been trapped inside. So far we have managed to rescue 6 and the efforts are ongoing to rescue the remaining. We have also mobilized ambulances and nurses within the sub-county and the county at large to assist. Rawere ma osebedo kabago ng'anyo e pachoka owuok tung' mosuo gi jatend Azimio Raila Odinga bang' golo duonde kendo rwako twak mar kelo kwe kod winjruok e pachoka. Raila ne owuoyo e romo manobagi KICC kama jatend piny Kenya William Ruto ne oketo e koke e chik mara mabiro kelo lokruok e duol mar IEBC kama oyange ni twak moriwo rowere gi oganda jo Kenya e sectors duto ma pachoka biro timore chakre wuok tich nyaka ngeso mabiro. Lydia Okeyo nigi mathoth. Karibuni hapa chini. Ne en romo mano kelo kanyakla jotelo ma oya e kweth siasa mani e piny owacho kod mago maketo piny owacho tesri. Romo ma jatend piny Kenya William Ruto gi ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ne owuoyo e gido achiel kuom thuolo mokwongo bang' twak mar NADCO ruombore piny. We have agreed that to bring the country together for the purposes of working on the issues that are of priority. We have agreed that a dialogue is the way forward. Jatend piny oyango ni piny owacho geto bago twak ma ibedie gi ji maromo 150 moya e sectors mopogore opogore koting'o mago mag siasa, jondiko oganda e tije, johala, rawere, kanise kod jolony sectors duto ma pachoka. We have agreed that a membership of 150 representatives of various stakeholders, 50 of whom shall be young people of Kenya. The other 100 will be representatives of all the other sectors. Twak makama dhi chakore wuok tich mabiro nyaka chieng' ngeso ka ogeto kelo kwe winjruok kod achiel mar oganda i pachoka anyate kinde maliet mar ng'anyo osebedo kosa so piny Kenya. We agree that we give people an opportunity
to be heard, to express themselves, to come out with the grievances which are actually ailing our country today. Weche ma ibiro twagi oriwo telo makare, loso thuolo mag tije, kedo gi mibadhi, rango weche gope mag piny Kenya, weche mag uchumi kod mamoko. The issue of unemployment, issues of corruption, the issues of ethnicity. Kata kamano, twak manyochiw gi jatend Azimio la Umoja wan Kenya Lansha Lamolo Odinga onjawo chuny moko kuom oganda jo Kenya ahinya to rawere ma osebedo kabago ng'anyogo ma e kinde mokalo osekwa Odinga mondo obed tenge kendo kik donjre weche madhi mbele e pachoka. Mbui mar X nopong' kod seyo bang' Raila Amolo Odinga golo duonde ewi twak makamano ka giwacho ni ng'anyo ma osebed ka ibage pachoka ok otudre gi jasiasa mora mora, bende ok otudre gi IEBC, to gin girango ngimagi mabiro kaka rawere. Moko kuom rawere manowuoyo ting'o Kenyan Vigilante mawacho kama: ne rawere, josiasa osebedo kadwaro gigi giwuon, gichokore nikech wasethung'ogi. Ng'anyo marwa ok en mar Raila, ok en mar Ruto, ok en mar Gachagua kata Kalonzo, bende ok en mar IEBC, en mar ngimawa mabiro. Cornelius Keirono to wacho kama: twak e kind Raila gi Ruto ok marwa. Josiasa dwaro mana pong'o igi giwegi, wadagi mondo omi chikwa gi josiasa. Wan kaka rawere mag Gen Z kod millennials wadhi mako dhiang' negi tunge. Hatupangwingwi, ok bichalo negi. The government critic to wacho kama: ne wanyiso Raila mondo yue, kendo wenwa ng'anyo watim kendwa. Wan ok wadwa twak gi Ruto, twak pok notie pacho nyaka nene. Moko kuom josiasa mag Azimio bende ogolo duondgi ewi wach manowach gi Odinga. Jatend duond bura mar DAP-K Eugene Wamalwa owacho ni ok oyie gi wachno. Jatend NARC Kenya Martha Karua wacho ni okang' makamano en kaka otegu maruto oketne Raila Amolo Odinga. Raila Odinga Jr. ma en wuod jatend Azimio bende ogolo duonde kategore gi okang' ma wuon mare okawo kata obedo ni nying gichal. Owacho ni ng'ato ka ng'ato biro mana ting'o sike. Lydia Okeo, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny William Ruto oketo koke e paro mar chik mar weche yiero, okang' madhi yawo yo ne chenro mar gwero commissioners manyien mag IEBC. Bang' Ruto keto koke e chikno, aput moyiedhi koro idhi chuogi mar gwelo commissioners manyien mag IEBC kuom thuolo mar ndalo 90 bang' chamo muma. Ting' maduong' mochomo commissioners manyien mag IEBC dhi bedo nono kod goro kiew mag gwenge mapachoka. Chris Owino nigi ler mathoth. Officials and all others. Bang' digni kuom thuolo mar higa achiel gi dweche buora, chenro mar gwelo commissioners manyien mag IEBC koro nyalo chakore kendo tok jatend piny William Ruto keto koko e chik mar weche mag yiero mar 2024 e karomo mar KICC. Kaluwore gi chik manyien mar weche mag yiero, aput madhi gwelo commissioners manyien mag IEBC dhi bedo kod jokanyo 9 ma en medruok mar ji 2 kowuok e chik machon. The signing of this bill paves way for the establishment of the selection panel for the appointment of IEBC commissioners. The IEBC remains a cornerstone of our democracy, responsible for overseeing regular elections at various levels, and on the overall ensuring that our electoral cycle is managed transparently and administered in an impartial, neutral, efficient, accurate, and accountable manner. The IEBC is a very important institution. It's not the first time we have had issues with IEBC. If we find a solution to this issue of IEBC, it will be on the way to resolving very many issues in our country. Jokanyo mag komiti no dhi bedo ji 2 mowuok e duol mochung' ne chenro mag od bura PSC, ji 3 mag komiti mochung' ne duond buche e od bura, jakanyo 1 mar riwruok mar okinde LSK, ji 2 mawuok e riwruok mag ute lamo, kaachiel kod jakanyo 1 mawuok e riwruok mar jonon buge pacho kae, Ice Park. Hand over a copy of the act to His Excellency the Deputy President. Aput makamano dhi bedo kod ndalo 90 mar luongo joman kod dwaro mar bedo jakom kod commissioners mag IEBC goyo gi kogno kendo chwalo nyingegi ne jatend piny William Ruto mondo ogwelgi bang' od bura puodhogi. I concur with leaders who have said there must be professionalism and integrity as part of the cardinal principles of the men and women who will be charged
with the responsibility of overseeing our elections. Tich maduong' mochomo commissioners manyien mag IEBC dhi bedo wich bar mar nono kod goro kiewo mag gwenge mapacho kae. Mabiro kata doko ni thuolo mar nono kiewo mag gwenge mapacho kae ne onego timre dwe mar adek higani. Chenro makamano ne ochwal nyime kaluwore gi onge mag commissioners mag IEBC bang' jakom machon mar IEBC Wafula Chebukati kod commissioners Boya Mulu kaachiel gi Professor Abdi Gulie thuolo mar giromo e apisi e chak higani. Jalup jakom IEBC machon Juliana Cherera, Justus Nyang'aya kod Jack Wanderi to ne ogwe tao bang' ka ochung' mopogore kod Wafula Chebukati e wi duoko ma yiero mar tend piny mar 2022 e kinde ma Irene Masit to ne ogole e apisi kod aput maneno no kido mare e kinde yiero maduong' mokalo. Kaluwore gi chik kare 89, IEBC onego non kiewo mag gwenge mapacho kae e kind higni 8 kod higni 12, gino mane bwogo keto piny Kenya e bugo mar chik kaluwore ni kiewo mag gwenge mapacho kae ne onon mogik dwe mar adek higa mar 2012. Mopogore gi nono kiewo mag gwenge, IEBC bende nigi ting' mar bago yiero madunde kar chung' od bura ma Banisa e kaunti ma Mandera mosebedo maonge kod jaod bura margi kuom thuolo mar higa achiel kod wards 7 e pacho kae. Chenro mar gwelo commissioners manyien mag IEBC ne ochung' bang' komiti mane tayo twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza mane otelne kod ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka kod jatend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wa kwedo aput makamano. Azimio ne okawo chung' ni apudno ne ogwel kod jatend piny William Ruto kende, gino mane omiyo giluoro kod kibaji ni ne onyalo dhi yiengore nyakonchiel e yiero mar 2027. Okang' mar jatend piny William Ruto keto koke e paro mar chik madhi chugo duol mochung' ne yiero e pacho kae IEBC biro bang' riwruok mar Azimio golo ng'ur margi e wi digni e keto e tim moko kuom winjruok mane ochopie kod komiti mane tayo twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza e karomo mar Bomas of Kenya. Chris Owino, Ramogi TV, KICC, Nairobi. Gikone oiki mosenindo David Chege ma en achiel kuom rowere mane ochiel kod magina e alwora mar od bura e kinde ng'anyo mag kwedo paro mar chik omenda. Chege oiki e gwenge mag Mangu mani Kiambu kendo ne oyuore gi rowere kanyakla kod jokedne ratiro mar oganda. E kinde no jotim bero oyango ni rawera machielo Danzel Omondi manyocha okwany ringre ne e bugo mar kunyo kware e gwenge mag Juja ne otho bang' gado pi. Kaka jafombo marwa Walter Nyambaga lero, familia mar Danzel pod yuago ratiro e wi tho mar wuodgi. Tarik 25 dwe mokalo mane odiechieng David Chege mogik e piny ka. Ka en achiel kuom rowere mane ng'anyo ka kwedo paro mar chik mane geto medo choko mar osuru pachoka dakika machuok tok mor bunde. Jowetene ne one ka umo ringre mar David Chege kod bendera mar Kenya kare motiap kuome. Ndalo 13 bang' magina kawo ngimane. Kuyo kod lit omako gweng' Matururi e kar dak ma Mangu e kaunti ma Kiambu. Ka familia mar Chege tayo ik mar wuodgi. Mama ne Jen Duta kod owadgi Brian Kinyanjui ochwal negi bendera kod rowere mag Gen Z kanyakla kod jokedo ratiro mag oganda moting'o Aki Afrika ka ginyiso kuyo margi mar wito David Chege magikoni ne suja maduong'. They didn't just lose their lives were stolen away from them by the same individuals who are paid to defend our lives. Na hii rangi nyekundu iliyoko kwenye hii bendera ni pamoja na damu ya ndugu yetu David Chege. He is special, ni shujaa, he is a hero. Please, as you are mourning, please note that you lost a hero. David came out on 25th. His first protest ever. He's never protested before. Because the previous week he saw young kids he taught, protesting. And he came out to fight for their rights. Owadgi Chege gi chuny malit nokoni David Chege ne owinjore odhi e pinyno mar Jerman. Dweni bang' ne nyocha yudo tich mag lony e yore mag mbui mane osome mbalariany mar JKUAT. David was actually in the last phase
of his visa application process to go work in Germany. It was actually the final stages. He was going to work in Germany. He had gotten a job opportunity in Germany. You need to apologize to those families. Then you can talk about dialogue. But they can never, ever, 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 ever be dialogue without justice. Justice for David Chege. Iko mar David Chege ne otim kasanduge obo kod bendera. Ataro mar paro mathoth kalore ni en gino ma itimo mana kod jolweny. Everyone loved him. Anyone who came across him loved him. I met his kids on Sunday and they were the sweetest children. They all loved him. E kindego, bende Denzel Omondi manyocha okwany ringre ne kalewe wi pi more bugo moro mar Kware Juja ne otimne bere kar kano ringre ma General Kago mayudore Thika. Denzel en achiel kuom rawere manyocha omuomo kendo donje od bura. E kinde ng'anyo, otimne nonro kod jabero Dr. John Mathaya. Owacho ni pi ema nyocha oyo rawerano. Jonyuol ne kokalo kuom jawache lo familia okoni gidwaro ratiro mar tho mar wuodgi ni chich nitiere kaka nyocha lal kod tho mare. Denzel alikuwa kijana wa kwanza. Manake yeye ndiye alikuwa wa kwanza kwa Boma. So matarajio yalikuwa makubwa sana. And I wish to state that Denzel was an able boy. You check on his academic history, he was a sharp fellow. So I don't see another reason why he could not have been left to continue and clear his academics. Riwruok makne ratiro mag oganda Amnesty International okone sirikal nyaka ket tesre mar kawo ting' kendo chiwo lere tho ma oyaye mag oganda. What we have been informed by the pathologist is that he died by drowning. Ka iko rawera David Chege ranyisi ni wuodhe mar dhi e pinyno mar Ingereza ogi kod ka. Gimaduong' ma familia mathoth ma owito jogegi e kinde mag ng'anyo dwaro en ni mondo ratiro mondo yudi kawuok kuom piny owacho. Watanyabaga, Ramogi TV, Mang'o e kaunti ma Kiambu. Migawo mar arita owacho ni dhi kawo okang' ne obila madibed ni teko kendo lal gi jo Kenya e tok chik. Kindiki ma ochiwo ote e wi ng'ur ma osebedo ni jochiw arita moko lal kod jo Kenya. Wacho ni gin kod ripode ni nitiere apisas moko mag arita mateko jo Kenya. Jatend migawno wacho ni bede migepe ma omiting' mag nono apisas mag arita kwe biro timo kamano kendo neno ni okawo okang' ne ng'ata mageng'o ne jopiny ka ok oluwo dwaro mar chik. Bende odhi nyime gi siemo jogo masiayo jopiny mondo mi otim ng'anyo e tok dwaro mar chik. Lakteche ma jopuonjre kata interns odiochieng' manyoro ochopo kendo e log tich mar migawo mar thieth kama giramo ni ok gibi wuoke nyaka ndikgi e tich e otieno manyocha. Lakteche go nyonindo e laro mar apisas mag migawo e bore Nairobi kendo giramo ni gibiro medo timo kamano. Jagoro maduong' mar riwruok mar lakteche Dr. Davji Atela ne omondo e apise go mar bago twak kod migawo mar thieth, to kata kamano jotend migawo no ne orem chopo e twak makamano. Judith Omondi kod mathoth. E odiochieng' mar ariyo lakteche mag interns oko mar apise mag migawo mar thieth ywa kaka bet pacho ologi ka tich kata e ute thieth mag ji giwegi bende ok ginyal yudo nikech gionge lisen mar tich. Nyaka ne tiek skul higa mokalo e thuolo makalo higa achiel ana jony koro gimokela ka en nikech afwenyo ni kaka medo bet dala abet dala to samora nyalo bedo na rito lep nyakeno koro na ng'ado ni abiro bedo ka ma piny ru. En odiochieng' matek sana nikech koro chuni ni bede ot ama kiyudo gimoro minyalo timo kibarua moro matin tidhi timo kamoro kata mana ka migede tidhi timo matin mondo yud pesa ni moro matin ing'ego gik moko ariadek minyalo dwaro minyalo tiyo godo mondo iendeleza godo ngimani mapile pile. Koro en gima ma rach sana ma ng'ato ok nyal gombo ni mondo bede. Motelo ne ma lakteche gi ne owinjo mibarupe tarik 7 kaluwore gi winjruok mane obedo bang' tieko ng'anyo mane okawo ndalo 56. Kata kamano gikoni nyaka sani migawo mar thieth ni kod ng'ur mathoth ma ok gibiro wako. Mokwongo ne ji ok owinjore wach chudo. Koro wach chudo no nwasekalo ni barua mane gigolo ni gida chulo wagodo
pesa mar 70,000 mokwongo mano oseruch oko. Koro wach milaro sani ne gibukore ni gidwaro post ji e tieng' ariyo mopogore. En miriambo ma jogo oseketo chakre higa mokalo. Koro sani ok nyal nyisowa ni koro kaka ne finance bill ogolo oko, koro pesa onge manyalo romo dakteche te. Mano miriambo. To kendo gitemo riambo kendo ni gidwa ni gimiwa tich jinus. Mano bende ok wanyal yie. Jagoro maduong' mar KMPDU Daf Jetela ma bende ne ochopo ka mar bago twak kod jatend migawo mar thieth koni twak margi manyoro ne osenyago olemo kendo kawuono winjo gibed gi romo mar miyo lakteche gi oboke mag chako tich kata kamano ok gineno telo mar migawo mar thieth. And therefore yesterday we spent over 10 hours trying to crack out and to see mechanisms to make sure that all the interns are posted today, that we're going to have a commitment and a plan so that within this month, all the interns be at their places of work. We were to have a meeting from noon. And I must say, unfortunately, that meeting has not taken place today. And therefore, we are where we were yesterday, or we don't know the progress today. And as KMPDU, we are retreating to have a sitting with the National Advisory Council leadership to discuss the mechanisms to which we can implore to resolve this matter once and for all. Lakteche gi nyoro odiochieng' kachiel gi otieno ne obago budho oko mar apise gi mondo migi oboke mar tich. Kawuono bende gisingo bet kanyo nyaka migi oboke mag chako tich. Judith Omondi, Ramogi TV. Riwruok mar jochiw thieth Kenya Medical Association KMA okwero sirikal ewi chuogo aput mabiro rango chenro mag jochiw thieth e pachoka ka giwacho ni nitiere duol ariyo madhi nyime gi ting' makamano. KMA olero ni nitie apise ma osemi ting' gi katiba mar tiyo tije makamago kendo onge tiende jatend piny ochuoga kendo aput machielo. Simfros Okinda miyo waler mar wachno. E okang' machielo tend William Ruto chako tumore ohinga e temo chuogo aput mag nono chenro mag sirikal. Matok riwruok mar jochiw thieth Kenya Medical Association lero ni chuogo aput mar rango chenro mag ndiko kod rango ngima jotich e sekta mar thieth en ting' manitiere duol ariyo e pachoka matimo. Kendo mano biro nyiso timo tich achiel nyadinuoya. Juma mokalo gazet moyiedhi mar piny owacho, jatend piny William Ruto ne owalo tim mar ji 27 kamoting'o jalup jagoro maduong' mar KMPDU Dennis Miskela, Justina Wamae kind joma moko mondo obedi aput mar rango jotije mag sirikal e sekta mar thieth. E oboke margi ne ute fwambo, KMA lero ni duol mar The Health Human Resource Advisory Council kod Kenya Health Professions Oversight Authority nitiere kod ting' maket gi mago ma jatend piny dwaro ni aput manyien otim. Duol mar Health Human Resource Advisory Council rango chike kendo keto chike machalre kendo maromre e windiko jotich, daro jolony mag thieth e counties, rango ngima jotich kod kaka jotich tiyo, tayo chenro mag luoruok mag jolony kod bedo kod register mag jotich mantiere counties. Komachielo, duol mar Kenya Health Professions Oversight Authority ni kod register mar jolony duto e sekta mar thieth. Duol ni bende nyayo tiyo kamoro achiel e kind jolony. Bende otimo pedha kanya achiel ne ute thieth. Duol ni kod ting' mar yudo duoko ne ywak mag jotuo kod duol mamoko matayo chenro mag thieth kendo neno rang'iny mag thieth madwarore oriti e kind weche mamoko. Kao kamano KMA koro dwaro mondo sirikal oketie tim ripode mathoth mosechiw kod duol mopogore ewi ber sekta mar thieth ma kuom thuolo malach choko mana buru e apise. Lipot mokwongo en mar od bura mamalo mar dwaro mondo chuog duol mar thieth mong'ere kaka Health Service Commission. Maluwe en Musimi Task Force report mar 2012 manogolo paro mondo chuog commission mar thieth mondo rang chenro mag jotich e migawo mar thieth. Lipod ni ne dwaro mondo pog migawo mar thieth kod tije kata chenro michiwe sekta ni mondo we thuolo ne migawo no oket maino e loso chike matayo thieth e pachoka. Report mar migawo mar thieth mar 2019 nogolo paro ewi tiego jochiw thieth kod yudo duoko mochwere ne ng'ikruok ewi tero jochiw thieth kuondegi mag tich. Nono motis ni Health Labour Market Analysis mar higa mokalo en report mar ariya malero lokruok monego ketie bero chike mag ndiko jochiw thieth e kind ripode mamoko. KMA dwaro ni sirikal ochuog duol mar Health Service Commission mondo ochung'e rango chenro mag ndiko jotich e pachoka. Ting' ma commission ni onego bedgo kaluwore kod KMA oting'o keto rang'iny mag tiego, ndiko, chulo kaachiel kod chike matayo jotich e sekta mar thieth. Machielo en ndiko ayanga jotich e sekta mar thieth duto, kaachiel kod ndiko kendo kuoro jotich e sekta mar tije sirikal.
Bende duol ni biro rango chudo kendo keto maromre ne jotije duto mag thieth matiyo tich machalre maneno ni okworo jochiw thieth e pacho ka duto maromre. Ma kero sirikand Ruto kama tek kaluwore ni ma koro en aput mar ariyo moyudo ng'ikruok tok duol mar Okine LSK donjo ne wach mar chuogo aput mar nono gope ma pacho ka. Gimomiyo doho ma Nakuru nyochungo chenro makamano. Bengi mar KCB kanyakla kod migawo mar ohala matindo ochiwo duoko ewi weche makelo chich ni agulu mar hola mar Hustler Fund. E report mochiw kod Auditor General ma pacho ka Dr. Nancy Gathungu osefwenyore ni nitie gigo makelo chich e yo ma ichiwo godo hola. Jatend migawo Simon Chelugui ma migawo mare otelo ne agulu mar Hustler Fund wacho ni onge mibadhi kata lal mar pesa e agulu no nyaka chop sani. Bengi mar KCB bende wacho ni onge mibadhi ma okalo e mbui margi. Tok Auditor General ma pacho ka Dr. Nancy Gathungu ma bende en janon buge sirkal chiwo report e wi aguch hola mar Hustler Fund. Bengi mar KCB ochiwo duoko e wi moko kuom chenro makelo chich. Kaluwore gi report no, customers abich nokwayo hola kata obedo ni ne gionge kod opande minyalo fweny godo ka bende hola no nochopo negi kata oyo. E duoko margi, bengi mar KCB owacho ni kuom ji abich mane okwayo hola maonge opande, ng'at achiel noyudo hola kendo duoko mak mana ni ng'ikruok e lai mar tudruok manyasani ne ok ochiwo ranyisi makamano. Auditor General yango ni nitie hola tieng' di 1,978 maromo shillings 477,928 manokaw kotigi opande moko diriyo. Kwan mar opande motigo diriyo e chwalo kwayo mar hola romo 867, ranyisi ni lai mar tudruok okorit makare. Bengi no olero ni ne giluwo chik mar chiwo hola dichiel ne jogo makwayo kendo okal kiyaw mar holo kaluwore gi nyalo margi. Kaluwore gi chik mar agulu no, jogo mane ondikore kendo emani thuolo mar kwayo kendo yudo hola. Kata kamano, report Auditor General nyiso ni ji makwan gi romo 1,304 noyudo hola maromo shillings $1,744,155 kata obedo ni ne ok gindikore mar yudo hola no. Kwanji maromo 848,47 noyudo hola maromo $1,464,721 motelo ne ndikruok. Gino ma bengi mar KCB okiro oko kagiwacho ni nonro margi nyiso ni customer duto manoyudo hola nokuongo ndikore. Korka kore, jatend migawo mar ohala matindo kod riwruoge saga Simon Chelugui bende oyango ni onge mibadhi e chenro mar chulo hola mar Hustler Fund. Chelugui wacho ni Auditor General ne otayo nonro e higa mokalo e kinde mane pod nitie pek kaka mag ng'ikruok mag mbui kod mamoko. Mak mana ni kachop sani, chenro duto oseriere kendo onge omenda moramora ma olal. E report mare, kachopok tich jumani, Jo-Kenya makwan gi romo 23 nosendikore e kepo mar hola kendo hola maromo shillings $54 osechiw. Kuom omenda no, $42 oseduoki. Efi Nyakidi, Ramogi TV. Nyakwaramogi Ajwang' report mar Efi Nyakidi emachopo godo e giko mar weche manyien okinyi makawuono kapok akaw yueyo madundo we asomo moko kuom ote muchwalonwa e Facebook kacha kama wantiere live. Ruth Nyathi Ochieng' wacho na sedonje chenro ka an umoja enako erokamano ne Nyasaye kuom yawonwa piny. John Okelo wacho ni morning wapendwa asedonjo. Nelson Madiba wacho na asedonjo from Jangoe Karungu. Wachak gi Nyasaye nikech piny Kenya onge kwe. Ote machielo Flozi Anet mar Siaya wacho ni watching live from Siaya Town. Kautieno Wuod Ojunge bende wacho na neuma ler ka an CBD Afya Center Nairobi. Ramogi TV ler kendo rienya buoreka. Nyakwaramogi Ajwang' erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV kalore na kaw mana yueyo madundo gi sani. Bang' yueyo taduogo kod nonro mar gazet. Kik idhi mabor. At some point, I lost my path by myself, thinking that I can do everything by my own strength. And naturally, when you do that, then you're driven by your sinful self. Johnson ni pet wa mine. Johnson saizi ni my companion. Kupeana ni ngumu. Waki naeza feel lonely. Together as Wasafi, whenever we need prayers here,
we can come and do a prayer. Nikikuja hapo pastor ndio alikuwa mtu wa kwanza kunishika mkono. Ni mtu mwenye akona ile utu ya kusaidia. Current state of mental health among Kenyans is actually quite worrying. I literally wake up and I feel like literally I don't want to do anything. Simba yuko hapa ndani tayari. Na ashamshika mbwa, amemkanyagia chini. Hapo ndio nilichukua jukumu nikagonga bati. Don't miss out. Catch these amazing stories and more. Download the Citizen Digital app now. Available on Play Store and Apple Store. Citizen Digital, Kenya's #1 news app. E piny kae, tije magandika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo hala makelo nigi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi, iwoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore. Tich Ang'wen ka Tich Ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. Okinyi kokinyi ka piny oru. Oganda wuok oko mar timo ohala. Ohala ber. Ohala chakre iwi. Johala matindo koda madongo giduto giwuok to gintiere e yor manyo. Nyaki bed gi excellent customer service. Tim kinda moloyo gimoro amora. Wabiro menyo ni ohala mopogore opogore. Atimo ohala mar branding. Watimo ohala mar hotel. Atimo ohala mar agrovet. Ka wamenyo ni lony madwarore mondo mi chakgi kendo kaka inyalo tayogi e yo makare. Technology ose present very good opportunities. Bende wabiro loso e wi keto mwandu. Ng'ama timo ohala to onge mwandu to mano ng'ama ok jo ohala. Mano ng'ama rawe ohala. Tudri gi Cleophas Oluoch, Tich Ang'wen ka Tich Ang'wen, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Teacher Beach kochakore saa 4 wakelo ni ngoma mobedo piny design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod pi. Yonja wauntie kikubed mabor ya Ramogi nikech kai e kuma yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night Disco. Romani Ninja the Entertainer, maintain your position. Idi yuda kanyo kika fire gudi local instrumental. Wawachoni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach, saa 4 otieno. Milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwa keto pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa Tich Adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta. Tich Adek saa 2 okinyi, mana e Ramogi TV. Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Meher kaul gil, yini biro timang'o? Kare. To joma onge ketho ema hinyore ahinya. Kuom higni 5, ne in kanye? Baba in bende ni wuonda kae. Weche hera medo bedo matek kendo mapek. Akwayi ni mondo in iwuog e odni sani. An naseche iko kaka Samaira gi Sara biro timo arus. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Andisora. Aber. Avatar. Ewi magi duto,
nyaka joot achiel chung' kanyakla. Ere kaka unyalo timo joma richo ka? An awinjo ka an gi wich kuot mang'eny ahinya, adwaro mondo atemo kaka untie kaeni. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Nyakwara Ramogi Ajwang' anyisi ni bang' yweyo madundo tabro bedo kaduogo kod nonro mar gazet. Okinyi ma kawuono antiere kae kod gazet mar Daily Nation kaachiel kod The Standard. Aselieko ni matin gigo ma omi peka e it gazet mokwongo, mano mar The Standard kaachiel kod Daily Nation. Antiere kae kod jafwambo marwa mano Hansel Oyango. Wadakawo thuolo makende mar mondo mi wami siso mar ng'eyo gigo mantiere gazet. Oyawre Hansel, ichiew nade okinyi ma kawuono? Oyawre ahinya Joyce, ruoth orita. Kothe manyo dwadino na yo buruburu kochacha, Nyasaye nyoresa ma anya chopo ot. E gazet ka neno ka olieka mana weche mag Ruto gi Raila. De bede ni gidwaro loso sirikal mar barwa bar kendo, koso nang'o. To The Standard tukete ka ni Gen Z backlash, mete ni Gen Z podoniano nang'o, ni wano kwadwa weche mag dialogue, wadwa neno ni sirikal tiyo. Negi wuok tung mosuo kod Raila Odinga odiochieng' manyoro. Kata kamano, adwano wachak kod gazet mar Daily Nation okinyi ma kawuono. Mana kaka wasewacho, gazet mar Daily Nation gino mangimiyo pek okinyi ma kawuono Nyakwara Ramogi Ajwang', gipenjo kae ni nyalo bedo ni jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga nyalo bedo ni gichano mar mondo mi gilos sirikal mano mar barwa bar, ma kendo giketo kae Hansel ni handshake 2. Mano ma jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod jatend ODM Raila Odinga nyaka sani koro nyalo bedo ni gichano mar loso mano a government of national unity. Kabene nyaka sani giwacho kae ni sani koro otemo mar mondo mi one kaka unyalo tieko ng'anyo marowere mag Gen Z osebedo ka bage pacho kae. Kata kamano iwacho kae ni riwruok mar Azimio nyaka sani gin bende nitiere kaka koro gineno ka ok dinegi e yo makare. Wach makamano noko mipeke it gazet mar 4 5 kaachiel kod 6 mar gazet ni mar Daily Nation. Hansel, liekore ni nyoro kanye pok jatend piny oketo koke e chik mar IEBC otieno manye piny koro rugo do nyoro nye gin gi romo moro gi jatend ODM mano Raila Odinga ma wachore en mana gima wachore ni nyaka bed ni nyegi lose wach mar sirikal mar barwa bar. To gima iwachore ni information makamano en information ma ok ler ahinya, ok gikete e lela ka gima ok giyange ne jopiny ma kata mana jok manye ntiere machiegni nyok ong'e gima nye giwacho. Parono mana kinde Uhuru Kenyatta mane Raila gi Uhuru noromo, wachore ni onge ng'at mane ong'e gima ne giwacho, mana ka koro ne wachako neno gik matimore kane wachako ng'eyo nang'o ni mae gik matimore. Kata kamano ji mang'eny osekwedo wachno, o kata Gen Z kende. Nye waneno kata mana ka jok manie riwruok ma Azimio kaka Martha Karua, Wamalwa gini, Kioni gini, nye wacho nang'o ni mano to mana pach Raila wan kanyo to kendo waonge. Wan gima wadwaro wariwre gi Gen Z gi rawere manie Kenya ka dwaro neno ni sirikal tiyo. To mana kaka iwacho kamano, adwani wadhi it gazet mar 4 nikech it gazet mar 4 kanyo ema kora neno ka bende okete pichni mag moko kuom jogo mantiere riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Nyaka sani koro ondike kae ni ei mano mosruok manitiere kind jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod ogai mar Azimio Raila Odinga. Gino ma koro iwacho ni nyalo kelo pogruok e riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Kwanyalo mana yudo it gazet mano mar 4 mano mar gazet ni mar Daily Nation. Mana kaka iwacho kanyo Hansel, bende nitiere weche mano wachore kanyo kod Martha Karua, Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka bende neno kanyo. Kata ewi Kalonzo kanyo wachore ni Kalonzo nye onge picha manyogo manye Ruto gi Raila nye lose no. To wachore ni kanyo penj Kalonzo gimomiyo nyo kanye jo gazet timo noro gimomiyo Kalonzo nye onge to duoko manyo migi en mano ne en kind UDA gi ODM. Oken wach mar Azimio. Makoro Raila nyaka benyo chal ka gima jo Azimio be nyalo wacho kata neno ni Raila dwa tengore kodgi
to gembe gineno nang'o ni riwruok ma yande gin godo kamoro achiel e Azimio ni ka Raila amua ni dhi gi Ruto gin ginyalo bedo ni giwuok gitengore kata ginyalo loso riwruok margi mopogore. Kata kamano gima nye Ruto gi Raila nye sisitiza maduong' ahinya nye nang'o ni riwruok makelo ji kamoro achiel weche mag dialogue en tiere achiel kuom gik mane owache e NADCO report mane gima nye gitemo sisitiza ka nye gitemo siro kanyo maduong' ahinya nang'o ni mane momiyo waneno ka riwruok nyalo bedo nikech kata mana opposition wasewinjo ka wacho nang'o nyiso sirikal nang'o ni keturu e tim gik mane wawinjore e NADCO report makoro mane kuma Raila gi Ruto be osirore nang'o ni mae gima nyaka watim ang'o wane kotimore mae the way forward manyo winjo ka Raila wacho nang'o ni NADCO report nigi gik mang'eny makata mana Gen Z wacho sani ni onego losi maka okete tim to mano nyalo konyo Kenya. To Gen Z dongo wang'eni osekirore kodgi. To mana kuma iwe kar dogi kanyo kuma Gen Z koro osekirore kod ogai mar Azimio Raila Odinga. It gazet mar auchiel, mano mar gazet ni mar Daily Nation. Adwa ni wadhi kuro achiel kachiel. Mar mondo mi wang'ane kaka jo Gen Z nyaka sani koro ginyiso Raila Odinga mar mondo mi owere gi gino ma Gen Z timo. To magi duto timore tok ka jatend piny Kenya William Ruto nolando ni e thuolo mar ndalo auchiel mabiro twak biro bedo kod jokanyo 150 gibro bedo ka gilalore ewi weche mopogore opogore pacho kae. Nyaka sani koro rowere mago mag Gen Z sani koro giseyo mano kwetha mapingo piny owacho inya to ang'e ni kinde mang'eny otelne kod Raila Odinga. Nyaka sani koro giwacho kanyo ni Raila Odinga sani koro nitiere kata support ng'ano magiwacho kanyo ni osebedo ka sandogi kata oppressor margi ka koro giwacho ni ok gibi yie ne jo siasa mar mondo mi odonjre e chenro magi. To ang'e ni chenro magi ahinya osebedo mago mag sundo sirikal mar piny mar Kenya Kwanza. Gik magineno ka sirikal ok tim maber gidwaro ni sirikal oloka kendo tim e yo makare. To bende wang'eyo ni nitiere kaka sirikal osebedo ka thung'o jopiny kod usuru gino ma rowere mag Gen Z osebedo ka wuok oko ka kwedo. Gen Z ok wach kata mana wacho usuru kende. Usuru nena en chakruok ma ng'anyo ma Gen Z. Gen Z wacho gik moko kaka mibadhi, tiyo gi ofisi marach, tiyo gi teko mang'eny, koso miyo jotije rowere tich. Waneno ka dakteche ma osetieko tiegruok nyodhi ng'anyo nyoro kapok gitiyo kata ng'anyogi. To gima gidwacho maduong' en niya wach mar biro e mesa bet e mesa ni waloso dialogue ni nigi gik moko ariyo. Number 1 en gima wasetemo Kenya ka mose fail. Waseneno kata mana ndalo Uhuru, ndalo Kibaki to pok waneno lokruok moro malong'o mwanyawacho nang'o ni koro mae gima ne dialogue no kelo. Mar ariyo giwacho nang'o ni mae rien mana riwruok mar joko ich matiende ni magi jok madwa mana chiemo ok gionge agenda ma jopiny kaka ok giketo nyime agenda ma jopiny e twak gini. Kata kamano gineno nang'o ni ka giseloso riwruok ainani to koro gichak pogo lemo ma Gen Z kwedo nikech number 1 watemo duoko budget ma sirikal piny. Kichaki medo jomoko e sirikandni to koro ere tiende ere kaka wadhi duoko gini piny. Mar ariyo mae rien yo moro ma koro kedo gi mibadhi dhi bedo matek nikech wang'e ni opposition kinde ka kinde keto ga sirikal ka tesre gine magiseyo ga sirikal. Sama koro opposition osedhi e sirikal ng'ama dhi loso ne jopiny. Koro Gen Z be neno nang'o ni wan kuamua ni udhi gi maruno mano mana maru wan marwa ni pod wabiro dhi godo mana nyime. Haya mana kaka iwinjo kanyo Karamogi Ajwang' twak ma jatend piny Kenya William Ruto ne chano bedo godo kod rowere onego bed ni chakore tarik 15 dwe mar 7 ni kendo biro bedo ka rumo tarik 20 mano dwe mar 7 ka giwacho ni en mano ma koro biro bedo ka sumo paro mar neno kaka piny Kenya nyalo sudo mbele e yo makare. Kata kamano rowere wacho ni oyo wan ok wadwa mano. To magi duto notimore odiochieng' manyore kinde mane jatend piny Kenya ka achiel kod jo Azimio romo mane kar romo mano mar KICC bore Nairobi kama jatend piny Kenya William Ruto nochuo koke paro mar chik mar weche mag yiero kata IEBC bill makoro nyaka sani osebedo chike pacho kae. Kwaneno jotelo manoyuoro romo mar keto kokno chike mag IEBC waneno kanyo speaker mar Senate Amason Kingi, speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula, jatend piny Kenya jalupne ka achiel kod Raila Odinga.
Ang'eyo ni Raila Odinga chopo KICC kanyo ema ne owang'o i jo Kenya. Kata kamano koro wang'eyo ni bang' ka jatend piny Kenya William Ruto nosechuoko ke bill makamano. Sani koro wuoth osechako Hansel, mano mar yiero commissioners manyien mag IEBC. Kata kamano wang'eyo ni jatend piny biro bedo ka chuogo aputa mar jokanyo 9 mabiro bedo ka dayo dho jogo mabiro bedo ka oro kwayo margi ne lemo mar jakom ka achiel kod commissioners mag IEBC. To bill manyien ni nitiere moko kuom lokruoge magiketo. Achiel kuom gi en ni jokanyo mag panel makamano. Wang'e ni Mayande tiyo mano telne koda Mayande tiyo ne nitiere kod jokanyo 7. Kata kamano sani koro gibiro bedo jokanyo 9. Mago moko kuom lokruoge ma oketi. To ang'e ni magi duto keti kaluwore kod gigo mane nitiere report mar NADCO. Number 1, jo Kenya nye kwedo dhi Raila KICC ka. But gima ananyalo wacho ni ya kaka ne wang'eyo ni NADCO kweth ma NADCO kata riwruok ma NADCO manokelo sirikal gi riwruok mapingo sirikal kamoro achiel nochak gi Raila gi Ruto mane giriwore. Koro sama ne Ruto keto koke e wach mar IEBC ni nyaka ne Raila bede. Mamano koro nyaka wayie nyaka ne obede nikech mane en wach mane ne gisechako chon. Onge ka no nyalo koso ne bedo kanyo ne dhi chiwo ranyisi marach nang'o ni okodwa weche mag NADCO. To waseng'e ni Raila osebedo ka support weche mag NADCO chakre ne chake manyaka koro mane report nochiw be no support. Koro gima waneno ka koro nyen chire kikruok moro ka be chikni manye jo Kenya weni chikni dhi miyo jatend piny rusa mar puodho geche kata meli kaka kuonde mag goyo mbulu. But mano be nyewa neno ka nyose yangno nang'o ni macha ni e bill machielo macha bill mar election mana bill mar keto IEBC kamoro achiel. I mean keto yiero commissioners mag IEBC. To jok manyewa neno ka nyiwacho ni bro bede panel ma yiero commissioners no. Nyiwacho ni en gin ji 9. 2 kuom gi wuoke gin jomo puodh gi parliamentary service commission. Machielo nego be ni wuok kor majority, achiel wuok kuom minority. Waneno kaka ng'at jal ma represent Law Society of Kenya be nyaka bede gi kanyo. Waneno ka kata mana riwruok mar dinde Kenya ka be nyaka puodh ng'ato gi boards mopogore. Kata kamano nyiwacho ni commissioner miyiero no nyaka bede ni en ng'at man gi lony e weche mag ombulu. Osebedo gi lony mar dhigni ka tin ta par. Mar ariyo ni wacho ni nyaka bede gi lony mamae kuma nye wari na nyawinjo ka kibi goya. But nya neno ko olere ka nang'o ni nyaka bede gi lony e ICT nikech Kenya ong'ere kaka piny ma ICT. Ombulu 2 mosekalo wasebedo ka wan gi iluongo nang'o digital election kata ka ji kwedo wuok bang'e to waseng'e ni ji wasebedo kwa go ombulu digital mosebedo makoro maneno ka commissioners gi nyaka bede ni gilonye e weche mag ICT gi weche mag teknolojia mamano bro miyo kata ka ng'ato kwedo wuok mar ombulu to onyalo defend, onyalo wacho nang'o ni mae procedure manye wa follow kata mae rem kumanye wareme. Mage gik ma an nyaneno ka kendo koro nyaneno ka nasomo gazeti aneno ka kendo koro an gi kwe moro matin e wach ma nyaneno ka miya wasiwasi. To bende nyaka sani koro wach ni ng'at ma ibiro bed ka iyiero kaka jakom mar IEBC. Jakom mar IEBC nyaka sani koro iwacho ni nyaka bede jala manyalo bedo mano jang'ad bura e doho maduong' mogik ma pacho ka kata Court of Supreme kata Supreme Court ma pacho kae kalo ni nyaka koro bed ng'at ma nitiere kod wanyalo wacho ni entiere kod lony makare mar ng'ado bura maonge luoro moramora nikech wang'eyo ni doho mar Supreme kata Supreme Court e pacho kae kinde mang'eny nitiere kod teko mathoth kende ne doho maduong' mogika e pacho kae. To bende iwacho ni jalup jakom mar IEBC kapo nono ni nitiere thuolo ni jakom mar IEBC onge ok onyal bedo jakom mar IEBC mano kaluwore kod chike manyien makoro biro bedo katayo duol matayo weche magiere pacho ka mane jatend piny Kenya William Ruto chwe koke odiochieng' manyoro. Adono adhi mbele mana mapiyo piyo it gazet mar 8 mano mar gazet ni
ma Daily Nation. Nyaka sani koro nitiere kaka oseyud ranyisi mano ma koro ibro bed ka ichwalo e nyim doho mano e buch mibadhi moluoro gavana machon e kaunti ma Migori mano Okoth Obado kachiel koda wuode. Ka nyaka sani koro iwacho ni nitiere mibadhi mano mar omenda madirom milion 505 ma koro mieno mano Okoth Obado kachiel kod nyithinde 4 Hansel. Nyithinde 4 ma kes ni omakigo aneno ko ndika achiel kuom gi en Dan Achola Okoth, wan gi Susan Scarlett Okoth, Jerry Zachary Okoth, wan gi Evelyn Zachary. Manyi wacho ni polis nyo monjo moyudo evidence mopogore manye koro nyoketa pedha embele anti-corruption ethics and anti-corruption commission kanyo. Kes ni osebedo kaluwo Obado kinde mokalo mokalo machiegni ne waweni kes ni osewito oko kane ochiwo mwandu ne moko mondo ethics and anti-corruption commission okaw kaka ranyisi mar duoko gik mano kaw. Kata kamano aneno ka bura machielo oyawne ka ma iwacho ni milion madhi mana 505 mama nus bilion machiegni ma kes ma kabe ni pesni gi noyaki to ma erien kes ma aneno ka kodhigo nyime gi kaka apedha wacho ni jo anti-corruption nyicho yudo documents mopogore ne giyudo kowuok Central Bank of Kenya, wan gi KCB, wan gi Cooperative Bank of Kenya, Kenya Power. Mago mana ranyisi. Nitiere kembe moko be mopogore mabe nosechiwo evidence ewi case ni. Mamano koro mondo olok case ni aneno ka bro bedo matek ma koro walwa case ni kwa winjo nango. Wawinjo ni bro bedo nade. Adwa ni wadhi it gazet mar 10 mano mar gazet ni ma Daily Nation. Ka nyaka sani koro obila mano wuok e pacho kae kadhi temo mar keto kwe e pinyno mar Haiti. Nyaka sani koro giwacho ni gintiere kod geno ni wuodhgi kata dak margi e pinyno mar Haiti kata konyo sirikal mar pinyno mar Haiti e tieko jonjore mosebedo ka miyo pinyno onge kod kwe biro bedo ka dhi mbele e yo makare kata biro rume e yo makare. Ka nyaka sani koro wang'eyo ni obila kata bach mokwongo mag obila nowuok e pacho kae mano tarik 25 dwe mar 6 mano mahiga ni ka gidhi konyo mar keto kwe pinyno mar Haiti. Nyaka sani koro kotelnegi kanyo kod Godfrey Otunge ma en jal ma iwacho kanyo ni heads the multinational security support. Nyaka sani koro kane giwuoyo mane boma mar Port-au-Prince ma en log teacher mar pinyno mar Haiti gintiere kod geno ni gibiro bedo ka girakore e yo makare kod jomaundu mosebedo ka miyo koro pinyno mar Haiti bedo kod noka mar arita kwe. Kata kamano anyalo wacho ni magi gina geno makoro imiyo kata obila ma pacho kae ni yes ginyalo konyo pinyno mar Haiti mosebedo kod nok mar arita kuom thuolo malach. Otunge nye wacho kaka nyen gi mor kaka norwak gi number 1. Ok sirikal kende ma rwako gi kata mana jopiny norwako gi. Mara nyisi ni jopiny oyie gi bedo Kenya kanyo ero. Ingino Kenya dhi e piny ma ok dwarie. Ka jopiny ma kono dagi ni ok gidwa jo Kenya. Gima Kenya nyalo timo onge. Nyaka rwak gi jopiny. Ke jopiny be chal ka gimol gi tungi mang'eny mosebedo mane waneno chien kata kaka ninego ji ma jomoko be neneko ma cham nyaka dhano wetegi ma mago gin weche malich ahinya. Obila ma Kenya ka kuro waneno ko tich ma gidhi tiyo kucho en number 1 tiego obila ma kono e weche mag arita. Number 2 kendo koro miyo gi support e weche mag operations mag arita. Nyasome mbui oken nonro moyangi but nyasome mbui kamoro ni jo Haiti kata mana gangs mag Haiti jonjore miwacho ni jonjore mag Haiti go osebedo ka temo loso gi sirikal ma Haiti mar mondo gibed gi dialogue nikech chal ka gima giseluor nango ni bedo kanyo mar obila ma Kenya osekelo negi luoro moro ni inyalo logi makoro waneno kanyo ka koro matiende ni okango sekao maneno ni kwe odok Haiti kata ko en piny ma ni mabor kod kaka Kenya
kwe margi en kwe maber ne piny mangima. Bathe kanyo bende koro aneno ka nitiere riwruok makedo ne oganda nyaka sani koro gidwaro ni tim mane jatend piny Kenya William Ruto chuogo mar mondo mi otim nonro ne ratiro kata ne human resource e sekta mar thieth e pacho kae mar mondo mi tax force makamano mar mondo mi owuoko. Kata kamano waneno ka riwruok mano mar KMA gin bende odiochieng' manyoro ne giwuok oko ka gikwedo weche makama. Inyalo somo mano bathe kanyo Kwaramogi Ajwang'. Hansel adwa ni wadhi Machinglo mantiere it gazet mar 13 mano mar gazet ni mar Daily Nation. Machinglo makamano kwang'iyo gi wanyalo wacho ni gin gigo matimore e pacho kae wich bar ma jatend piny Kenya William Ruto nitiere godo. Kata kamano wang'eni katuna ma oket kanyo wanyalo pongo gi wiwa ng'ama neno mokwongo komako simu gi ng'ama nitiere toke. Kwaramogi Ajwang' bende nyalo ng'iyane achiel kachiel. Kwa ng'iye Hansel, magi gin weche matimore pacho kae. Ng'at achiel ywane nyawadgi tol. To king'iyo gik mabaro wiye, omanyo mar mondo mi okonye. Jatend piny to ing'eno oamua umo wang'e. En ong'e gik monego tim. Nyaka rawere ma Kenya ka mosebedo ka ng'anyo. Osetima osenyisa ni magi okang' monego ikaw to kenge go pok waneno kokaw. Achiel kuom gi en riembo jok manigi mibadhi e sirikal. Ariyo en neno nang'o obila manyicho neko omaki mo otere odo. Adek en ni budget gi expenditure ma sirikal odwok piny. But en koro mago keto tenge en chal ka gimo omanyo ng'awa omanyo Raila Odinga mondo timang'o okonye e wechegi. To binge gik modwaro ni mar mondo mi okonye edwa ni otigo analog solutions. Analog wange ni gin gik manyachon makoro ywane Raila Odinga tola mar mondo mi omed konye. To Ansel kwang'iye mesa kanyo waneno bathe kanyo bende wantiere kod fire extinguisher. Nyalo bedo ni jatend piny Kenya William Ruto setemo gi yorege mar mondo mi osim mach. To mach makamano wuok kanye? Owuok e mbui. Waneno ka nitiere simu mano mar ong'we yamo kanyo. Oket kanyo #Gen Z. Gen Z omoko mach e mbui. Jatend piny Kenya ok yue. Kaluwore ni kitimo gini to gitine giwacho ni wabo mosi e mbui. Gimose mbui kacha. Nya neno ka namba Raila osekete mbui kanyo ero mondo Gen Z omose. Ranyisi ma simu ni temo nyiso jasomo kani Gen Z gin joma digital. To sirikal mar Ruto kata Ruto jatend piny Ruto eno manyo gik ma analog to solve digital problems. Digital problems ok inya solve gi analog solutions. Nyaka manya digital solution. Matiende nang'o ni kantiere chandruok mora mora the right solution ema nyaka itigo. Right solutions ma Gen Z wacho gin gik ma gisepedhe mbui kata cha gin ok gidwa ni luongi e mesa iorne gi bahasha e bwo mesa igwelgi e mudho kaka wachore ni Raila gi Ruto nyorado e mudho kia igochne simu saa 7 otieno. Mago ok gidwa. Gin gidwaro nang'o ni ng'acha cha nigi mibadhi gole oko. Ng'acha nyoneko tere court. Lo chik weche man kata mana nyewa winjo ni nonro mag budget ochuoga aput moro ni mane madhi tiyo tijno. Mano Gen Z osedagi ni nitiere ng'at mondiki matije en mano ero. Weche mag thieth Kenya ka nitiere kweth moseket kamoro achiel matimang'o manono wechego. Ere tiende kendo chuogo kweth machielo ni ema dwaro nono. Koro magi gik ma Gen Z ok dwa ni iluongi e mesa ni wamadhuru chai Gen Z nigi chance ging'e kuma Java nitie. To nyalo bedo ni jatend piny William Ruto kachiel kod Raila Odinga osemosore nikech aneno ka nitiere handshake moro. Handshake achiel lwede ondike ka ni handshake koso ondike nang'o. Aneno ka lwede achiel nitiere kod sati maratong' to moro nitiere kod sati marachar. Mantiende ni magi nyiso mana gik matimore e pacho kae gi sani. Kata kamano Kwaramogi Ajwang' in bende inyalo pongo gi wiyi ni Machinglo makama in korka kori tinyalo interprete e yo machalo nade. Adwa ni otie kod wach mantiere it gazet mogika. Mano mar gazet ni mar Daily Nation kapok wadhi e gazet mar The Standard mana mapiyo piyo. It gazet mogik mar gazet ni mar Daily Nation. Hansel nyaka sani kori wacho kae ni onge chenro moramora mosetim kata onge projects moramora mosetim manyalo nyiso ni nitiere ni noti godo kuom hola mano madirom $1 trillion mosebed ki holo e pacho kae. Weche makamagi owach kod Auditor General ma pacho kae mano Nancy Gathungu. Wanyalo wacho ni Nancy Gathungu osebedo ka keto sirikal tesre ahinya kuom nono kaka sirikal osebedo ka tiyo kod omenda mage. Magi en kochakore dwe mar 7 higa mar 2010 nyaka dwe mar 12 higa mar 2020
2021. Onge project mora mora. Hola tikao tok nyal lerne japiny ni ero nwakao kata $1 million. $1 million nwakete project makama project ge onge. Kora kiana wach ni gin projects manyawawa kose ang'o matimore pesa dhi kure. Kenya gato mibadhi ochuo chie. Mano gima nyalo wacho. Igni 11 gi nus. Mano matiende ni dok nyaka sirikand Kibaki. Waduoke chien nyaka sirikand Kibaki. Sirikand Uhuru ne waneno ka mibadhi nochuo chien Kenya ka. Matiende nango ni pesni mani yolo. Ne wapenjore ya to pesni giro timo gang'o nikech kata magi malongo. Gima wanyalo neno malongo manyawa wacho en gimoro kaka expressway wanyalo neno nikech kata mana project mane Uhuru owe mane ok notieko ok wane ka dhi mbele mago waneno ko ochungte. En wach malita ahinya ka trillion pesa madhi mana trillion 1 ni koro nyalo bedo ni ok wanyal no dhi kure. Nyicha neno kata mana kidayo dho governor man Nairobi ka ok wanyal neno kata mana sirikal mokalo man Nairobi notiyo gomenda yo machal nade tang'o mane giloso tang'o mane giweyo to mano ok timre kata mana e Nairobi ka kendo timore Kenya mangima. Project mane sirikal ochako ok wanyal nono malong'o ma wanenang'o ni magi gik mane ochakore to kata ka wanono gi malong'o ma wayudo mondo iyud value gi tek kata mana SGR ka wapimo pesa mane watiyo go SGR Kenya ka gima jirandwa ma Tanzania otiyogo wayudo ka Tanzania otiyo gi pesa matin but giyudo technology mambele molo koro wapenjo ni to koth no chako go wakanyo wan ne wasign deal marongo so nango to maeriki nono malongo tido mani mibadhi manie haya nyakora muge jwange walieko ni alieka moko kuom gigo ma nitiere gazet mar Daily Nation okinyi makawuono adwani wang'e ane mana wach mantiere it gazet mokwongo ma The Standard kaito walor nonro mar gazet kalore na aneno ka welo sechope studio ka okinyi makawuono gazet mar The Standard wach magimiyo pek en kotudore kaka Gen Z nyaka sani koro wuok tung mosuo kod ogai mar Azimio Raila Odinga mano kuom odiochieng' manyoro ne waneno ka en bende nochopo e kar romo mano mar KICC. Moko kuom gi Hansel odiochieng' manyoro ne odhi e mbui kacha ka koro giseyo Raila Odinga kuom weche mano wacho ahinya to mano mar temo mar mondo mi oluong rowere moko mar mondo mi obed kod twak kod jatend piny Kenya gigo mane giwacho ni oyo ma en dhao marwa ok wadwa ja siasa mora mora mar mondo mi odonje dhao makama kalo ni nyaka sani koro wanyalo wacho ni nyalo bedo ni kweth maketo sirikal tesre nyalo bedo ni koro giriwore kod sirikal matiende ni ok ginyal chwalo dwaro mar jopiny nikech wang'e ni opposition ema kinde mang'eny ka sirikal otimo gino marach to gibo bedo kor jopiny gikedo ne ratiro mar jopiny kata kamano mano ok wabineno koro to bende nyalo neno moko kuom rowere mano chwalo pachgi kokalo mbui mar X. Gen Z millennials nigi feeling ni opposition e Kenya ka be osefail kata ka sirikal gineno ni osefail matiende ni wasebedo opposition throughout chakre independence wawacho ni chakre multiparty mano igama prochiko aparo to gima longo ma wanyalo neno ka opposition osekelo Kenya ka ok wane malongo waneno ka Cornelius Rono wacho ka nango ni loso kind Raila gi Ruto en mana loso mar gi ji ariyo nye giluongore mana kendi to giloso mano wan waonge waneno diu kaka wacho nango ni jo siasa ma Kenya ka gin jodin jokaich ma gin giseluongore mondo gitim ang'o ging'i mana weche makonyo gi ok ging'i weche makonyo jo Kenya ka wan ka gi Jiman wacho ni wagone Raila kamano maduong' ahinya kata kamano okaw yweyo ochopo kuma koro nego kawe yweyo owacho kanyo ni obed mos kaluore ni koko bedo mos to embe owacho kanyo ni mzee atulie ama pia yeye tumpe salamu 2-3 hapa na pale mago kaka Gen Z no loso odiochieng' manyoro to bende neno ka Rono no loso kanyo ko wacho ni nyalo bedo ni jo siasa gin ok gidwa ni jo siasa odonje wechegi giwacho ni Gen Z kaachiel kod millennials gin koro gimako ruath gi tunge we will be giwacho kanyo ni taking the bull by its horns kalore ni onge gimoro amora ma giluoro gibo bedo ka girakore kod sirikal kaka dwarore piny kanyo bende aneno ka weche mag IBC omeny kanyo nyakwara Mugia Jwang bende nyalo somo e gazet ni mar The Standard okinyi makawuono. Hansel wach ni mogik ka waloro nonro mar gazet an wachna mogik kanyalo jiwo jo Kenya ni wadhi adhiya nyime gi gito sirikal tesre mae kuma resruok wanitie ko ategemea jo siasa
mano to wabro fail. Josiasa to waseneno kose fail waka. Ka wategemea kata mana jotelo mopogore opogore sirikal, waneno ka gimbe gise fail. Koro nyaka watema push mondo sirikal otimang'o otitije. To sirikal be kata ka wanyalo losogo gibe giteme winjo gima jopiny wacho. Jopiny dwaro nang'o ni chik nyaka lu Kenya ka. Mibadhi onego rum. Jok ma mibadhi okwako e sirikal okiroko. Magi gik ma jo Kenya yuago. Jo Kenya ok yuago kata ni migi ikaw milion achiel imi ng'ato. Mano ok gima jo Kenya dwa. Jo Kenya dwa mani tich mane wayiero sirikal. Mane gima sirikal onego tinwa. Erokamano ahinya Hansel Oyango kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi bi walidne Nyakaramogi Ajwang' gazeta. Nyakaramogi Ajwang' gi kanye mwachopo gode giko mar nonro mar gazet. Gazet momori e kind The Standard gi Daily Nation inyalo dhi nyiewo, ibedo piny isome e yo makare. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani, bang' yueyo taduogo kod twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Kik idhi mabor. Makobori ancheno yarali ense yo mwando kana ni amakyaya inche kiko yetiga makobori ancheno yarali. Kupata huu wimbo kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *446 #. Kumbuka, Sikiza na Citizen ndo nyumbani kwa wasanii wote. Escape to the coastal paradise by grabbing the 25% discount from View Travel. Unwind and indulge in an all-inclusive meal plan for a 3-day stay at the luxurious Diani Reef Beach Resort, where every moment is a blend of elegance and relaxation. All these for only 31,000 Kenya shillings via SGR and 38,000 Kenya shillings for the flight option. Enjoy unlimited drinks and snacks as you slow down to the calmness and tranquility of the sea through thrilling water adventures. Wind down the day with spectacular sunset views on the shores of the Indian Ocean. Don't miss out on this exclusive all-inclusive offer from View Travel. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream, explore, discover. Ma e chenro makeloni danji maliet. Ma e chenro makeloni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kabuona ngol moral mar mdakel belo kaka winjore. Ma e chenro makeloni duond yawuoto nagi. To wakwa rowere bende kiyudo matin kik icham te ikungo. Duond mine Kaja odi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo, mwanyalo thiedhi michange. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Tugo koro eka iye ochacho. Party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende
medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye wakete pilo wacha. Miane ngima nyar kochia kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata lit tijiere ya ilak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alo ka ero joma ero walo. Alo ka ero matma nyisa gik moko. Nyar kochia tich abich ka tich abich saa 1:55 otieno mana e Ramogi TV. They never had a pretty girl from Ikrine thumbe manyien, jothumbe muero manigi talanta. Winj thumbegi timakre gi herano mar thum. Pado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo mora mora ma ogo mamit bai. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich chakre saa 5 onyango mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoyo. Asama dwar wacho wache to go kot to jibiro te. Noero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye. To gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade? Higni mosekalo ne gin jok ma idewo to kata mana sigandgi bende ne iwuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino magitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye. Tich Ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete ot tiomone chiemo to chiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye e yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek saa 1:45 otieno. Kik bai. Nyakwar Mugejo ng'anyisi ni bang' yueyo madundo tabro bedo kaduogo kod twak mokwongo e chenro mar Rupinyo Okinyi ma kawuono kama odwa twak otudore kod chuogo IEBC manyiena mano duola matayo weche mag yiero e pacho kae. Magi duto timore tok jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' manyoro noketo koke mane paro mar chik mar weche yiero e pacho kae. Wang'e ni rowere mago mag Gen Z bende nomiyo jatend piny Kenya ndalo 14 mar mondo mi ochak loso chenro mago mag loso commissioners kata mag yiero commissioners manyiena mag IEBC e pacho kae mar mondo mi ota chenro mopogore opogore e pacho kae. Kata kamano odiochieng' manyoro bang' gigo manotimore mane kar romo mar KICC bore Nairobi kae bende ne waneno ka rowere wuok oko ka giseyo jatenda duond bura mar ODM kata jatend riwruog siasa mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mano Raila Odinga kuom ne chopo e kar romo mar IEBC ka giwacho ni nyaka sani onge jasiasa mora mora magidwaro mar mondo mi odonje chenro
nonro mag Gen Z. Kalore ni giwacho ni gin gionge jotelo. Kata kamano, kotudore koda keto kata jatend piny Kenya chuokoke, mano e paro mar chik mar weche mag yiero. Ema wadwaro ni watuagi odiochieng' ma kawuono. Mano nyiso nang'o to chenro mar yiero commissioners makamago kaluwore kod chike makoro nitiere paro mar chik makamano. Bendo bro bedo komiyo jo Kenya commissioners mar joratiro e pacho kae mag bago weche mag yiero kaachiel kod nono kiewe pacho kae. Kose bende e kinde mabiro mbele pod wabro bedo ka waneno ng'ikruok maka kod kacha. Mane momiyo kinyi makawuono Nyakwara Mugiajwang' abedo jahawi antiere kae kod okila ariyo e studio marwa e county ma Nairobi kae. Antiere kae kod okila Willis Otieno kaachiel kod okila Peter Wasaga. Oyawre Peter Wasaga, ichiew nade okinyi makawuono kendo machiegni? Achiew maber ahinya, koe mang'ich Nairobi kae. To koyo ni bende ikele gi weche mang'eny. Ing'eni nyocha tiagas mang'eny odhi e polo. Uru Nyasaye okelo koth mapek gi koyo ahinya mondo at least okulwa down. Oluok piny. Oluok piny bende. At least ani kiluote chuny boma ma Nairobi ok ijira ahinya kaluwore gi tiagas. Nyocha biro Nairobi ka tek sana, ijir kabisa. But amor mar biro e twak kawuono mondo wane kaka chenro ni idhi losi kata ka bende onyalo tieko ywaruok mwasebedogo kuom ndalo mang'eny. Ok en ywaruok mobiro ndalo achiel, en ywaruok ma pile ka pile, en ywaruok manochakore chakre 2002. In fact, it streamed back kochakore 1990s. Ma bang' yiero ka yiero wabelo ka ng'ur gi IBC tikelo duol machako yiero IBC manyien ma bende nyalo bedo ni en different gi mosebedo ka timore kaka. Koro mano gima nyaka wang'e ni ki ikelo ji to ki loko timgi pod wabro dok mana nyalo bedo ni lewni ema giloko tim to mana macha. Willis Otieno oyawre ichiew nade okinyi makawuono kendo machiegni twak. Ero kamano oyawre, ageno ni chako piny maber kendo Nyasaye ni kodwa. Kaka wachako piny kawuono ni taoro nyaka mos na makende ne jowa duto kuonde moro ma giwinjowa. Man Ng'ea, man Bondo, man Sindo, man Mombasa kata man Nairobi ka gi joluo duto. To ageno ni wadhi twak e yo manyalo gero oganda mar Luo gi oganda mar Kenya. Nikech wacho ni mbaka ema kelo lokruok e yor dongruok. Nyakwara Mugiajwang' in bende rwakni machiegni twak mar okinyi makawuono. Inyalo tudri kodwa kioronwa ote, paro, penjo moramora kokale namba mar ote machuok 23600. Kaka pile mbui marwa mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kwachako twak marwa yanga dago mar mondo mi wawinjane kaka jatend piny Kenya William Ruto kachiela kod ogai mar Azimio Raila Odinga noloso odiochieng' manyoro e kar romo mano mar KICC buore Nairobi ka. The signing of this bill paves way for the establishment of the selection panel for the appointment of IEBC commissioners. The IEBC remains a cornerstone of our democracy, responsible for overseeing regular elections at various levels, and on the overall, ensuring that our electoral cycle is managed transparently and administered in an impartial, neutral, efficient, accurate, and accountable manner. The IEBC is a very important institution. It's not the first time we've had issues with IEBC. If we find a solution to this issue of IEBC, it will be on the way to resolving very many issues in our country. I concur with leaders who have said there must be professionalism and integrity as part of the cardinal principles of the men and women who will be charged with the responsibility of overseeing our elections. Wawinjo kanyo kaka jatend piny Kenya William Ruto kaachiela koda ogai mar Azimio Raila Odinga noloso odiochieng' manyora chako di Willis Otieno. Bende nyalo bedo ni paro mar chika mar weche mar yiero mane jatend piny Kenya William Ruto keto koke odiochieng' manyoro kendo koro bedo chika e pacho kae koro wuok e bedo paro obo bedo chik osebedo gazetted. Bende adira bro bedo ka okelo lokruok makare IEBC e pacho kae kata kapok wang'iyo moko kuom fuondi manitiere paro makamano. An kaka nene gima duong' en ni IEBC ok en ni chike mane wangego. IEBC osebedo ka ketho yiero ma Kenya kaendi nikech jok manikuro gi jo siasa
ma interfere gi tich ma IEBC onego bed ni tiyo. Ok en ni chik ne onge. Kata gi sani kanyalo kodi, ing'e ni katiba wa ma Kenya, kendo ma wach mana setero nyaka doho, wacho ni kigo kura mar yiero ker mar piny, en kura monego bed ni goye constituency ka constituency. Tilande e constituency. Jo alego kosego kuchgi to gilando alekgi kanyo. Jo game goyo to lando game gi kanyo. To ido ka IEBC gi ni bukre ni gin giloso gi bulugo ni Bomas of Kenya National Tallying Center. Ni kura mano go alego, kuro nyaka kele Bomas kae kilando ne jo alego. Eka be jo Kenya duto ng'eyo ni jo alego to gocho nade. Nikech mano gima mano timoga en ni koro igolo yiero kuom japiny e constituency kuma ne nitiere cha. Ikele Nairobi ka. To between game gi Nairobi, weche jalokorega. Koro kok wanyal yie ni watimo yiero e constituency kaka katiba wawacho. Ok wadil gi gimoro nyaka National Tallying Center ni nyaka bedie. Nikech en ang'o ma Chebukati gi Lange ma jokuoge ka sama gibet Nairobi ka endi ni. En ang'o ma gin ging'eyo malojo game manogo kurago. Nikech joka nigi ballot boxes ni kanyo. Gin gi agents ma gweng'no pod ni kanyo. Jo gweng'no be pod ni kanyo. Ma ka nitie wach moro amora e polling station, dong box ni kanyo yawo tikwano to ji tieko ni maendi kaka wan wagoye, to walande ko gembwa kanyo. Kila ng'ato ndiko mare piny. Koro constituencies te nyaka wachop to 90. Tieko goko margi tikwano to gilando to kila ng'ato ndiko. National Tallying Center koro dong'a ni ji te by the time mag idwa lande Nairobi ka ji te oseng'eyo. Kok wadil gi wach mar go kura e constituency to gilende e constituency no. Kata mana no aket mana Papa. Ni mobed chairman mar IEBC marwa. Kata mana alok chike te. Pod wabro mana bedo gi weche mag tulo mawuok e weche mag yiero gi. Interference bro mana bet. To nitie gimoro madwa wacho maduong'. Nitie wuod luo moro iluongo ni Denzel Onyango. Ne en wuoyi masomo mbalariany Jomo Kenyatta. Wuoyi ni nonegi kendo notho. Kendo nowite mana e pi e kuma nothoe. To nonege mana nikech ne en wuoyi manogolo duonde kodhi e weche mag maandamano kowacho ni kaka piny dhi ni tok ber. Nyoro ineno ka josiasa obet piny giwuoyo to giloso weche mag yiero. Ne litna ni kata ng'ama wuoye wach mar jowa mothogi. Nitie osiepna moro en che president mar jopuonjre mag chike Kenya School of Law. Iluonge ni Okayo. Be mana wuod luo. Wuoyi ni nomaki, bano sandi, nowite mana e ginene. Okwanye mana e River Marago. Lakini berne kuma maber nokonege. Koro wan sani wago mbak. Jotelo go mbak IEBC. Dong nyalo bedo ni jotelo go mbak IEBC kalure ni jojenzi no miyo jotelo ultimatum. Ni jumani wadwa ni uneka kunyalo keto kare IEBC ne miyo sirikal ndalo 14. No, gima kwongo wacho ni samo se megi ultimatum no. Onego bende samo biro wi mesa to kwongo wacho. Ni ne jowa manonegi watimo mos. Jowa manomaki jowa manohinyi watimo mos. To jowa manonegi jowa manohinyeregi werwa keto pesa makama, ng'eno ok nyal romo, kech lit ma ini winjo onge pesa ma dichuligo. Wan watimo nu kama moro wane ni at least waduoko chunyi maber kata chuny janyuolni e yud kwe. To polise manotimo gigi osemaki, oseriembgi tich. Koro samo se tim mano no to wadhi e press conference ni koro kadhi mbele IEBC bende waseloso. Wadwa notime kama indi chiko sekadhi selection panel mondo keti wadhi bet gi IEBC. Maka jenzi koro dwaro mondo kendo koro tim yiero manyien. To obedo ni wantiere gi mikakati moromo matimo yiero no. To ok onego bed ni wiwa wil gi gigi. Indi joluma noneg 2007 2008. Be mana e wach mag yiero gi. To compensation pok gido nyaka kawuono. Nitie jok mano olalo mwandu, olalo ngimagi, joma nohinyi. Gimoro mara an mwang'o ga iye Kenya ka indien ni which will wiwa wil mani ng'at manohinyore gik siasa gi. Sama jo siasa tich osetamogi. To which will mapiyo. Omiyo na wakawo ni mondo awache gi sani. An ok adwa ni wiya owil. Owache mapiyo piyo gimoro amora ma jo siasa dhi wacho ma gidwa timo. Nyaka ging'e ni wach muwacho ni nunege jomoko. Jomoko nohinyre. Wachakuru wacho wach joma nohinyre gi, joma nonegi gi. Wayie ni pesa ok nyal chulo duoko chunygi, lakini migi justice. Migi ratiro margi. Familia mari oyud gimoro. Joma notimo gigi, joma undu manotimo ne gigi bendo maki. Wawinja ne wakili wa Saga bende okinyi makawuono. Kalure kode chike mano mar weche yiero mane jatend piny Kenya William Ruto chweko kod chieng' manyoro
Bende diro nyalo kelo lokruok ne duol matayo weche mag yiero kaachiel kod kiewe pacho ka IEBC. Kosen mana kaka iwacho ni gin mana joka lewni ema giloko. Ing'eyo gimoro achiel, Joyce. Nitiere gik moko ma iluongo ni constants e siasa ka. Constant mokwongo en interest. To interest en ga mar josiasa. Josiasa ong'eyo ga boyo interest mar gigi magichal ka gima gin interest mar jopiny. Lakini chutho kineno gin interest mekgi giwegi. Namba 2, e siasa ka constant mar 2 en gimiluongo ni pesa, gimiluongo ni betrayal. Osiepni kawuono, kiny en jasiki kiny. Makata koro Willis mwakili makoro wan go ni sani, kiny inya yudo ka kendo koro wuok koda tung' mosuo. Omiyo kopo ni iloso chik kaluwore gi kaka piny dhi sechego, giminyalo bedo ni inyalo solve mana crisis matimore sechego, but ok onyal dhi with the longevity mare ok nyal dhi ahinya. Ang'o miya wacho kama? Wasebedo kod IBC to kata panels mang'eny mosechuogi mondo ochug IBC. To gimomiyo ichuogoga panels gi kata gimomiyo ichuogo IBC every time en ni jopiny through the political class ok yiega gi results. Ok oyie ni IBC bende en independence. Koro mae gimomiyo pile ka pile ka bang' yiero ineno ka ji obede kokun moro giwacho ni IBC ni otimo marach, IBC ni otimo maber, onego atim kama mondo alos gini kama. But nitiere gik moko ma kok waloso kata walok mana ji kaka wakili owacho ni kata okelo mana pope to pod wabro dok mana kuma noyaecha. Nikech ang'o? Nitiere integrity mar the systems, integrity mar procurement, integrity mar technology, kasto integrity kasto the aspect mar independence mapok waneno. Ng'iyane for example kane lwenyo obedo 2007-2008 conversation ni nobedo. Kane conversation ni obedo nwabedo gi panel mane obedo comprised gi religious leaders, mane obedo comprised gi Parliamentary Service Commission, Judicial Service, I mean stakeholders machalo kaka LSK, mane obedo gi independent, obedo gi interim independent electoral commission. But what did we have? In that panel, ne oyiere gi jok manotenore kuom Prime Minister manen Raila Odinga, to gi jok manotenore kuom Mwai Kibaki at that time. Negi kelo maji ne owinjore, makata CEO manobedo that time, nen Oswago manen jaluo. To Oswago manen jaluo ni nowacho ni at least koro ng'ato obedo kanyo, wabro neno ka ng'ato gonwa oporo. But what happened? Nwaneno ka political interference pod nonyanyore, ma pod kata 2013 election de jok mane wacho ni IBC ne olos maber kendo ochako duogo motimore nade mobedo kod ng'ur. Aya chaki ane 2017 ochako bedo gi multi-sectoral panel mane yiero commission. Wayiero commission. Bang' mano Hassan ochako dhi gi Langi. Sani bende bedo gi Chebukati ma bende noyier mana kamano. Ang'o mochako timore? Chebukati ni kendo botimore nade? Obedo gi ng'ikruok ma dhano kendo kowinjore kode ma ochwe IBC obarore. Ang'o matimore? Ok wanyal bedo gi public trust ka ok wadeal gi our character kaka nation, ka ok waweyo political interference gi IBC. Nikech ng'ato William Ruto gi Lange nowacho ga ndalo moko ni kata uyier mana Oburu Odinga mondo bed Jacob IBC, pod wabro time nade? Pod wabro yombi. Ang'o mwatimo kamano? It's not about dhano. Ikech for example kiwacho ni religious leaders obed ka religious leaders mondo kel inclusivity. Religious Kenya is not a religious state. For example, one gi so many religions. One gi Muslims, one gi Hindus, one gi Christians, one kod jok moko yie kata kuom Kristo, one gi ji mang'eny. To gidwaro mondo giwuog gi ji adi? Ji ariyo. Matini either jo Kristo bro bedo golo ng'at achiel, kasto jo Waislamu bedo golo ng'at achiel, kata jo Hindu golo ng'at achiel. Pod ok obedo inclusivity. Makata itime mana kamano pod ok obedo nade? Pod ok obnyayo gima otimoreno. Koro gima wadwaro sani ni chike mantie kaka mane wakili owacho
mane bende owachi gi e kes mar Maina Kiai 2017 ni results kaka iyange e polling station, kaka iyange constituency, mane results mowinjo bedi. How can we strengthen this? Kech kwa dhia mbele gi wach, kwa dhia mbele gi chuoko, kata bang' ma wabiro chuoko, Karaila for example gi Ruto kethore in 2027, wachakwa wacho ni gini no dhi marach, wachakwa timore nade, wachakwa menyo kaka waloso another IBC, I mean another panel. Koro an kipacha ma en mana passing cloud. Ma ok dhi konyo. Ok nya konyo e kinde mabiro mbele nikech kinde mang'eny adira wang'e ni IBC onego bed Independent Electoral and Boundaries Commission kata kamano the independence mare ok wasebedo kwanene yo makare. Wakili Willis kaduoki twak okinyi makawuono. Nyaka sani koro wang'eyo ni panel mabo bedo ka dayo dho jogo ma oro kwayo magi mondo bed commissioners mag IBC kaachiel kod jakom mar IBC. Ogol gi ji abiriyo ma yande osechuogi kendo no wachne e kinde makoro chik mane jatend piny Kenya okete koke no kosebedo law kata kosebedo gazetted to koro bro nyiso ni commission ni panel machielo mar ji abiriyo odhi bedo ni koro koti koro ibo bed kichuogo panel machielo mar ji 9. Panel machielo mar ji 9 no bro tingo ji ariyo mawuok e Parliamentary Service Commission, ji ariyo mawuok e riwruok mano mar riwruoge mag kanise, ji ariyo mawuok e mano Political Parties Liaison Committee, ng'ata achiel mawuok e LSK kaachiel kod ng'ata achiel mawuok e ISPAC. To bende nitiere kaka duond buche manitiere koda wanyalo wacho ni jokanya 17 kende od bura emo yiene gi chwalo ji. Be iparo ni panel makama ibiro timo tich makare ne jokenya kata bedo ni giwacho ni chenro mar dayo dho jogo ibiro bed kitimo e public kata time rumbi. Iyo ni gima nyaka wayiere en king'yo kaka panel olose. En jo siasa ema winjore. Nikech ineno ka jo Public Service Commission, Parliamentary Service Commission, Political Parties Liaison Committee. Kigo kwan gine ma gin gi ji mang'eny e panel mida yierne. To an gima wachoge. Kara king'iyo yiero mokadho ni ma 2022 ni. Dong Raila gi Uhuru ne gi commissioners 4. Ruto ne gi commissioners 3. Onge pogruok. Kokwa deal gi yiero e constituency. Kata mana no team panel manade. Uyer selection panel keni yomane uyer GD obed commissioners tek ni timo yiero ni idhi landnwa ng'ama en rais ma Kenya kaendi Nairobi ka to ineno ka ler pod ok nyabed ler ok ne rieny ler ni rieny mana ka ueloyo mawacho ni nikech sami kete ni time constituency no kaka chik wacho to kemana kaka chik wacho okwabideo ng'amen chairman mar IBC okwabideo ng'amen commissioner wan kaka jo alego wadich mana gi returning officer wan walego to jo media bende nigi ratiro gibiro lekwa kanyo to ging'iyo ni jo alego yogocho nade to lande nade kage sewinjo kaka ilande cha to gi relay live nikech onge gima nyien mwatimo sani nwasebet gi iluongo nyaka ni ECK IBC man ndalo Kivuitu ma chama ka chama man nitiere od bura ne nominate direct ng'ama representative margi to neno 207 gima notimre wabedo gi mitimo ni independent koro ma interim independent mari Zaka San mabendo kitne de kan selection panel mar experts mana ka sani gi Zaka San neno gima notimre godo 2013 baji odhi nyaka lweny kikiriembo gi tich Chebukati ni kore mano wachi ni koro mind bende bank kana joto timo ng'anyo Tiagas Monday Tiagas Tuesday mano biro gi Chebukati gini gi waneno gima ne gitimo no 2017 koro wawe ng'iyo gini ahinya malo ka gini chal ng'ama dwa chamo liech ok inyal muonyo liech dichiel tong' liejni ikang'e matindo tindo kang'e 290 constituencies gi koro mondo bedo mayot kaso can reduce kuma mischief nyalo betie kuma ng'ato nyalo bire gi paro moro magalagala koro nyiso ni mondo bedi dwa pango ketho gini nyaka idhi e constituency 290 gi eki chak interfere but kiketo ne ni yiero broga dhi to bire tap ng'ata achiel kaka nodhi tap Chebukati cha omiyo Chebukati kano chopo koro chope tape ka to Uhuru bende gima wacho kode wano kwa ng'eyo Ruto bende kae samoro osemiye pesa wano kwa ng'eyo togo pikipiki ponki to kuma gini olware
Wacho ni maendi president. Ato binge ni chike manyien go nyaka sani koro wach ni jalup jakom mar IBC ok nyal bedo jakom automatically. Medi paro ni mano en gino makari ahinya ni ok nyal bedo jakom automatically in case ni nitiere vacancy mano mar jakom mar IBC to koro wach ni jalup ne ok nyal bedo jakom to jakom ne kanyo kaluore kod chiko manyien go. Bendo wach ni jakom mar IBC nyaka bed jago moromo bedo jangad bura kata judge mano mar do ma supreme pachoka. Bendo paro ni chike makamago nyalo miyo jakom mar IBC manyien bed kiyiero obed adiera ng'ama independent nikech wang'e ni kinde mang'eny jong'ad buche gin joma ng'ado bura kod paro maliw kendo ok ginyal bedo swayed kose nang'o asaka kose gin bende nitie kaka gibedo swayed kose dhano en mana dhano jong'ad buche gin dhano jong'ad buche bende gin electorates jong'ad buche bende nigi political stance mekgi ing'eni gima inyowa e Kenya ka mang'eny sana ni siasa marwa is ethnicized and it is not about issues. Iseneno kata presidential petitions moseter e do mar Supreme Court kaka gibedo ga decided ok adwar cast aspersion on the Supreme Court but ineno ka jok moko chunga gi jogi. In fact, thoth jo ema seche moko bedo ga independent. But ino ka thoth ji chunga gi jogi makata it is glaring ni ma en gima rach to ibro neno ko chungi jogi. Koro it does not matter qualification mar ng'ato. What matters en gima ni section 7A mar the Elections Act. Mar integrity. Ingeni qualifications nitiere qualifications aneno ko med nyaka qualifications ariyo ni ma commissioners oningo bed ni nigi technology knowledge e technology gibed gi accounting mano ber kabisa nikech ang'owa nikech kaka elections kaka yiero medore wadhi digital to wadwaro mondo wabed gi ng'at moro ma understand kaka systems bedo operated kaka for example voter registration itimo technologically kaka ginyalo prevent the system from hackers kaka ginyalo neno gima notimore kamago no nene Supreme Court case mondo wabed gi system moro mwanyalo kata protect data wan gi Cyber Securities Act wanyalo protect data koro mano it's very good on paper. Someone has the capacity mar bedo judge of the High Court is also very good on paper. Gigi tegit beyo e karatas kisomogi. Lakini gimiluongo ni implementation e mwaongego. Nikech the pesa non dhongo dhano. Dhano kopo ni romo kode gi pesa. Yudo ka cases moko ma very obvious. Judges have been accused nigi ng'alo bura e yo moko dhikare. Kuru kata ibed mana kanyo gi IBC chairperson ma is a Supreme Court nigi qualification kaka manyalo bedo Supreme Court judge ka gik ma underlying issues gi ko bedo dealt with podwa bro mana doka cha. Take for example Isaac Hassan neno wakili kata sani nyo bedo shortlisted mar bedo Court of Appeal judge ma bende ne wachne abito ong'iki ng'iane Chebukati bende wakili mane nigi qualifications mar bedo Supreme Court judge but mano be osekonyowa kuom elections mosebedo go kate pokwa bedo go problems mosebedo go for example na wacho procurement osebedo gi problem ka 2017 neno kaka procurement mag BVR notim ne Al Ghurair without following the due process. Nuadhi e court to nonyiso nango nonyiso ni nitiere irregularities but nikech time wadhi mbele matine ni court ose sanction gineno kan tiere problem but gacho ni mano wadhi mbele nikech time mar sa mang'eny mosetimorade mosedhi chaking'iane kwacha kwa biro Lycos ma 2022 ka bocha kwa neno the same problem mar procurement wanyalo bedo gi chike mang'iyo ni ka there is a problem in procurement matters wakao jogi to account watero jogi mwa prosecute gi tango matimore kanitiere procurement problem ithichi oko kose thichi oko mabende ok thichi inyisi ni step aside kasto kinyne ipumana ko ketie communication authority kaka jakom kanyo bocha kithichi oko kigoli kanyo in ambassador nikechango koro wan gi political interference jogi some of them onge a mind of their own gibedo controlled as robots from the government. Mini seni adwaro kama ineno ka ng'ane
wuodwa mane ginego malichni iluongo ni Msando kane owacho ni wang' ne wadwa ng'iya ne technology ni mapek ahinya. Neno ka gima political class notimo. Modhi owite kumoro kuriketo ne nyako moro matis ni emotime nade emonego. Koro ka jo politicians nyalo weyo intimidation of IBC commissioners to kasto chike ma wantiere gogi wang'i ni gibedo observed to the latter maka ntiere any violation to every person is held accountable at a personal level ma gibedo kata okiyenegi mar holding any other public office then wanyalo bedo gi independent body manyalo conduct elections but no kata ikel pop kaka ne wakili wacho katibed mana gi Supreme Court judges katibed mana go wadgi Raila nikech kapo katieko ing'eyo niya sani ntiere kaka weche wachore politics ka anyis ni politics is about interest and kata jok mabedo elected gi is about interest ne kata the chief agent mar Raila 2022 sani no bal gi Raila Sabina Chege mane ji dwaro kata mondo bed deputy mar Raila makano biro mabei mon ne pamo kendo ne ji omor kode bang election ni tap no dhi kure no dhi weche mag siasa kila ng'ato ng'iyo mana interest ne koro kata itim manade ka onge structures ka onge sheria kokwaluo sheria kako keti manie constitution kamane maina kiai Supreme Court ong'ado pod wabro dok mana kuma wantiere cha. Adwa ni wakao yuyo mokwongo e twak marwa mokwongo e chenro mar Piny Okinyi ma kawuono. Wamodh pi matin waduoga wadhi mbele kod twak marwa. Nyakora Jwang' kik idhi mabor. Waduogo bang' yuyo matin. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pat jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowa ni neuru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach kane giloso oganda ne chiko itgi bende kama ne gikalie weche ne dong' matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoyo asama dwa wacho wache to go kot to jibiro tek. Noero sort out dispute. Kata kamano oganda osepenjo ni gin kanye to gitimo ang'o to mosenindo anyuola gi paro gi nade. E higni mosekalo ne gin jok ma idewo to kata mana sigandgi bende ne iwuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye tich ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Meher kaul gil, ini biro timang'o? Kare. To joma onge ketho ema hinyore ahinya. Kuom higni 5 ne in kanye? Baba in bende ni wuonda kae. Weche era medo bedo matek kendo mapek. Akwayi mondo in iwuog e odni sani. An nasiche koiko kaka Samaira gi Sara biro timo arus. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Andisora. Aber. Avatar. Ewi magi duto nyaka joot achiel chung kanyakla. Ere kaka unyalo tona joma richo ka? An awinjo kan gi wich kuot mang'eny ahinya. Adwaro mondo temo kaka untie kae. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV.
machiegni kendo nyaka Ramogi Ajwang' kendo ero kama na inya kuom mido kete Ramogi TV e twak marwa mokwongo kinyi makawuono kama twak kae kod wakili Willis Otieno kaachiel kod wakili Peter Wasaga kotudore kod chuogo madoduola matayo weche mag yiero kata yiero commissioners manyien ka duol matayo weche mag yiero e pacho kae gino mar wero osebedo ka rito kod siso mar mondo mi ochuogi mondo piny Kenya odhi mbele yo makare ahinya kotudore kod jogo manyaka sani kech wang'e ni nitiere kuonde chung'od bura mopogore opogore kaachiel kod wuoth mopogore opogore kama onego bed ni bag yiero madundo to nyaka sani mano ok osebedo kotimore kaluwore ni IBC yande onge commissioner moro amora. Med chulo ote magi kata kamano kapok wadhi mbele kotoa kadwa na som moko kuom ote ma joneno mago osebedo ka chwalo no kinyi makawuono. Ote makamago abo bedo ka somogi achiel kachiel mondo wane ni to jogo maneno wa kuonde mopogore opogore wacho nang'o. Tony Barak wacho neno maler kawuok Kayole Junction Nairobi. Gima Ruto timo en gima ber lakini wate wang'eyo kaka Kenya itiyo gi mibadhi. Jok ma ibiro chwal kaka commissioners onego gilu sheria mar Kenya kik giti kod mibadhi. Joseph Onyango Atinga wacho ni wadwaro gini mapiyo kaka nyalore. Kijana Mpole wacho ni wadwa ni ochuog IBC mabiro tiyo kendo ok ni omake gi ng'ata. Mago moko kuom paro ma joneno magwa chwalonwa okinyi makawuono. Kwa dhi mbele kotwak marwa Willis bende nitiere paro no mar ni jalup jakom mar IBC kik bed jakom mar IBC ponono ni thuolo nitiere. Mano nyalo bedo ni dino rot moro kumoro koseno chik makare monego bed ni kete tim. Kalo ni e kinde mokalo chien wang'e ni jalup jakom mar IBC en bende wanyalo wacho ni ne onyalo timo gigo mane jakom nyalo timo kaponono ni jakom onge. Sani to koro kaluwore kod chike mane jatend piny oketo koke odiochieng' manyoro mano koro dina ni ka jakom onge nyaka koro yiera manyien ok ni en automatic ni vice ne bedo jakom koro. Vakala dogo penjo no. Wach niya. Andi ne bed ni an campaign mar jakom ma 2022 ni. Dino kanyiso Cherera ni odhi Serena lando gima ne gilando cha. Giwacho weche mopogore. Dina nyiso Cherera ni choma tir Bomas kacha ichung' malo iwach ni Raila Yombo giero ni. Kejawacho ni chairman olal, chairman tuo, chairman olewo kigi ok oneno gini. An tayari. Dina timo press conference no Bomas kanyo wuon. Eminyitho no tim kanye Bomas kanyo landi Raila Yombo yiero ng'ama ne gichido dhi e court. But mano nyisi kumomiyo jogo go gichika ina. Kejan sure ni nitie ng'ato bende Kenya Kwanza. Sama ne gikwalo kuch Raila. Mana besa mono ni jogi bende chal magin gi mwanyaka. Madine bed nigi paro mbele kaka Willis Palogari. Dine gisemako deputy mondo dhi oland jakom mondo bed president. Kapche Bukati pod ndiko tesegi kata pod madho chai. Eno pono selend kucho ng'ama nigi chido dhi e court. Koro gitemo mana gigi ok en chik miloso. Ng'ano loso chik nodwa gero mar jo Kenya. Ong'iyo kuma nitie loopholes. Madine pod ng'ato tiyo godo mondo tame yudo kuma ndo kwel mano kwelo godo. Koro chik no hotime maber. Nikech kata king'iyo mos wach ni dir yiero ka poka ka jakom onge ke jakom bel mana jakom mar IBC no bel mana dhano. Samoro ya nyamorore ma kata wuoyo tame. Doge nyamoko lokre momo. Kata onyatho. Onyalo bet ajali. Kata onyalo bet matuo nyalo goye. Omiyo samoro iketo ka ni jakom nyalo step in sama jakom onge no mondo tim tich ma chik ochiwo ni jakom no monego bed ni timo. Koro ok onego bed ni loso chik miwacho ni nyaka obed mana ng'at achiel ni matim gini. Kech ng'ani bed mana dhano. Ka ng'ani obedo ni onge to gimo onego bed ni timo mondo nyaka timi. Inde chik isewacho ni jalup ne ok nyal timo gino. Koro kara piny dichung' nikech jakom no onge. Mano en chik moko los mar gero yiero ma Kenya ka gi pacha. Mano chik ma ng'ato loso kok rango ni sama wakwelo ni ne wantiere gi loophole moro ka. Wadine ma kwan kwasa mako chairman odo kwalo godo kura. To wadine mana chairman no kende manyalo landowa. Mane kaka nanene. Adwa na som ote achiel moro kae mar Ruth Nyathi Ochieng kapok wadhi twak ewi gima chielo kata kapok watwak kotudore koda kaka jatend piny Kenya William Ruto kaachiel koda Raila ne temo ng'iso rowere no bede twak. Ruth Nyathi Ochieng wacho kae ni ka IBC to geno pod onge. IBC osekelo midhiero modhuro pacho ka nikech ok gisebedo joratiro. Mondo giti maber nyaka IBC bed independent kendo giti tijgi maonge luoro.
Odhi mbele gocho ni joma oluoro IEBC gin cartels manyaka jopiny nyaka jopiny manya kaka nyalo deal kodgi. Ong'isa ka ni penjna ni ponono ni yiero mar IEBC okotim maber, japiny nyalo kao okang' mage. Mano Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni mogik to bende yiero IEBC officials onego bed gi public participation aluo twak ka an umoja enako. Mano penjo maliw ahinya ma Ruth Nyathi Ochieng' openjo okinyi makawuono. Penjo makamana chwalo ni Wasaga ka japiny bende nyalo timo gimoro ka seche moko chenro mar yiero jo IEBC ok odhi maber to bende time public participation. Gimoro amora maonge public participation inyalo ringo de do. Public participation en gima ochiwe national values and principles article 10 mar the constitution. But kwang'iyo panel mochuogni, gimomiyo chuog panel ni kaka neno obedo expanded, thinking mar the political class ni kagiketo multisectoral teams mano nyiso ni gikao pach jopiny from those sectors. Egimo miyo gineno ka giketo religious leaders, egimo gineno giketo ng'at manie accounts, egimo gineno giketo jok motimo chik, egimo gineno giketo jok manie National Assembly Parliament, both national gi Senate, mondo otim yiero machal kamano. Koro reasoning mar political class en ni jogi, and of course no wach ni ibro time in an open manner, makuma ji te nyalo neno. Koro wabro ng'iane from all their actions, nikech all these people must also meet chapter 6 of the constitution, integrity. Nikech kopo ni miyowa ng'at moro ma nigi integrity issues, then obviously mano with regards to chapter 6 ng'ato nyalo dhi constitution ma challenge that. Kopo ni en gi case monyalo wacho ni so and so nigi case aila ni ma pending kata mano sebedo decided ma cannot allow him to hold a public office. Koro that can happen, public participation can happen, but gima duong' ma nyaka wang'e about officials mwayierogi, it's not about ng'at moyier kaka en sechego. Nikech ng'ata kiyiero kata jo siasa sama iyiero giga gin ga jok mabeyo, gin ga jok makelo geno, gin ga jok ma reso ji koa e bugo. Mano e kaka gi package ga campaigns make gi. To ka gidonjo kanyo, gin ga jok man nigi very good CVs. To ka gidonjo kanyo, iwon man ntiere spell moro mobedo cast. Ineno ka gichako timo mana timbe mayombe, ineno ka gichako mana hero pesa, ineno mana ka gichako mana thiro jopiny, ineno mana ka gichako timo decisions moko makata in kineno buogi ni adieri ma be en ng'at mano yiero cha. Ng'iyane for example commissions mang'eny, wan gi commissioners ma sani bedo led gi jo Kristo, retired bishops. For example king'iyo ethics and anti-corruption, itelo negi a former bishop emeritus mar kanisa. King'iyo wach mar cohesion cha, but most of the time ineno ka pod speed ma gik moko dhigo ok dhi maber. Nikech ang'o? Wadok mana kuma nwachake cha, political interference. Nitiere jok moko ma are untouchable. Nitiere weche moko chopo kumoro makata ng'at monjo bed independence rembe kirni ochako luor. Kasto ka rembe osekirni ochako luor, mane gima koro weche mag mibadhi nyayore. Mane kuma koro weche mag kuo bete. Nikech inyise ni timma, ichamma, kokamano, twatiminade, wanegi. Koro jo siasa, kata gin jo siasa. Gede wacho ni ang'emu ge wacho ni wan jo siasa. Nikech obviously ng'ata en ja siasa. Jok ma wan go sani jo siasa, but wadwaro leaders. Nikech ko bedo gi leaders ema nyalo understand ni mae gima constitution wacho, mae gima integrity principles wacho, kendo mae kako onego watim gik moko e yo ma oyanga. Nono to wabro bedo kwa yiero gi ka gibecho kama mwago tik mwapam ni jo gibeyo, kasto kiny kendo jok mabeyo gi walaw ng'we le
ka gigolo gi ofis. Adona ketenge weche motudore kod chuogo IBC manyien. Man mondo wang'i ane kaka jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod Raila Odinga odiochieng' manyoro ne giwacho ni giseikore e yo makare mar mondo mi giluonga rowere madero 150 mar mondo mi gibed piny gitwa godo. Kata kamano rowere bende wacho ni oyo wan ok wabi timo mano kaluwore ni josiasa kosedonjo gino mwasundo to mano ok bidhi e yo makare. Wawinjane kaka jatend piny Kenya William Ruto noloso mondi odiochieng' manyoro. We have agreed that to bring the country together for the purposes of working on the issues that are of priority. We have agreed that a dialogue is the way forward. We have agreed that a membership of 150 representatives of various stakeholders, 50 of whom shall be young people of Kenya, the other 100 will be representatives of all the other sectors. We've agreed that we give people an opportunity to be heard, to express themselves, to come out with the grievances which are actually ailing our country today. The issue of unemployment, the issues of corruption, the issues of ethnicity. Kutoka achiel kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga noloso odiochieng' manyoro ka koro gidwaro ni rowere 50 kaachiel kod jokanyo mawuok e sectors mamoko 100 obed kanyakla mar mondo mi gitwagi kotudore kod neno kaka piny Kenya nyalo dhi mbele. Kata kamano rowere bende nowuok oko ka giwacho ni oyo ginok gidwa mano. Kwa nyalo mana neno moko kuom graphics mane rowere makamago ndiko ka koro giwacho ni wan ok wadwa ni josiasa odonja e wachwa ni ok wadwa ni wabed pinya watwa kodi. Ka bende ne giwacho kamano ni ne rawere wacho ka ni josiasa osebedo ka dwaro gige giwuona. Josiasa chokore nikech wasethungo gi ng'anyo marwa oken ng'anyo ni en marwa oken mar Raila Ruto Gachagua kata Kalonzo bende oken mar IBC en mar ngimawa mabiro. Mago mana kaka moko kuom rowere mano Kenyan Vigilante mano rawera kaka ne okwedo wach mar luongo twaka kod rowere kaachiel kod jokanyo mamoko. Rawera machielo mano Cornelius Keirono nyaka sani wacho kanyo ni twak e kind Raila gi Ruto ok marwa. Josiasa dwaro mana pongo iye gi giwegi. Wadwagi mondo chikwa gi josiasa. Wan kaka rowere kata rawere mag Gen Z kod millennials wadhi mako dhiang' gi tunge. Aya machielo wacho kanyo ni the government critic wacho ni ne wanyiso Raila mondo yue kendo wenwa ng'anyo watima. Wan ok wadwa twak gi Ruto, twak pok notiyo e pachoka nyaka nene. Mano rawera machielo mano Eugene Wamalwa wang'e ne en jatend duond burano mar DAP-K en bende nowacho ni wan ani ok aya kata wacho ni I'm not boarding. Martha Karua bende nowacho ni ma en otegu. Aya mogik Raila Odinga Junior mano wuod Raila wacho ni ng'ato ka ng'ato obed mana kiena kata joma ni kod nying machalre. Wacho ni mano ne en mana pach Raila owuon en kaka wuod Raila en ok otudore gi wach makamano. Wakili Willis kachako kod en ok wadong gi dakika 9 kende to atieko twak mar okinyi makawuono. Twak makamano bende paro ni biro bede yo makare kaluwore ni Raila to rowere no osewuogo do tung mosuo giwacho ni awe wauru wan gino ok wadwa ne josiasa odonje. Ingeni gini kidwara ng'e maber. Ruto osebet ka pile bane jopiny wach. Kata mana Raila ni Ruto osebane wach didi. Ruto oseketho buche Raila marom nade. Timre pile kae. To an kang'iyo picha sama Ruto wuoyono. Sani koro Ruto bolre mamuol ma ochalo Doto Miso. To ma ng'ama pile nyicha ng'anyo ne ji kae ndi bayo ne ji wach ka. Ng'ani piny osetamo telo ne. Agara king'iyo picha neno oonge gi oteku mar rais. Ndadhu mare mar rais osegore onge. Aneno mana ng'at ma yomyom moro ma dimbre ka koro chala gi bodhi ir jakom mondo omiyego moya moro matin. Koro gini ok en genuine. Ng'ani temo mana manyo osedhi e kona kere tesre machal bono nochomo podho
Koro biro mana sirre kuom jakom mondo konye. To gima lit ni jakom bende oseyie konye. Baba ne jite, yero samoro oneno ni Ruto bende wuode nyaka konya. Lakini ka en to kaka nene, nikech jopiny ema nodhiro Ruto ni, bokete kona, bodiye. To jakom konye nang'o? Kind Ruto gi jopiny. Jakom en ka ng'at jopiny. Ok en ka ng'at joma nie telo. Koro wani gimomiyo wuok ne kor jopiny koni, people's agenda koni, kodhi konyo ng'ama jopiny. To bende kapod antiere mana kumi, nyalo bedo ni riwruok mar Azimio bende pogore, nikech waneno Martha Karua kaachiel kod Eugene Wamalo, gin bende gichalo joma luoko lwetgi e wachno. Gima nyalo koni en niya, ok kata Azimio kende, kata mana ODM dhi bet gi shida. Nikech king'iyo kata ODM joma ne ni kanyo ne mana Jogi Oparanya, gi ng'anani, gi Junet gi ne mana ni kanyo. To the rank and file mag ODM mosebedo kata ka wuoyo kochung' gi kijende rowere matindogi. Gidhi chako koro ng'ato ka Sifuna kumobetie, ng'ato ka Babu Owino kumobetie, gin jo ODM. Gisebedo ka gigore lweny ni gi Gen Z. Koro sani ero jakom osedhi ka Ruto. Gibo chako wacho ni koro tawala ta Kenya tawala Ruto. Gidhi lokre nade? Gidhi be nyaka ging'ere gin giwegi. Nikech jopiny dhi keto gi ratil. Ni uchung' komane, ok inyal wuotho kara. Either in kodwa, kata idhi ka dialogue kocha. To ka dialogue nyan gima wacho. Ng'ino ber Josephina. Wan bero en gachiel. Wan kane wachako wuodhwa, nokwane Azimio, nokwane Kenya Kwanza. Azimio wan gi common interest moko. Ti kuonde mwacho ni wan gi common interest wanya tiyo kumoro achiel. Kwa biro gimoro. Lakini okwane Azimio. Be wacho wan friends gi ODM, my member mar Azimio. To kidhi ka Kenya Kwanza koni, to wan wang'eyo ni shida mar Kenya ka iluongo ni William Ruto. Ki Kenya Kwanza no. Sani koro chopo kuma jakomero dhi ka shida mar Kenya no. Jo ODM bende ochako penjre gin giwegi, kata jotelo moko manie ODM. Mano osewuok ka motegno ka wuoye weche mag kaka piny chalo ni. Gidhi chako wacho ang'o koro kadhi mbele kocha. Nikech jopiny to chal mok dhi bod basni. Maendi en mana jakom modhi temo konyo Ruto, to ok ane kodhi wuotho gi jopiny e wuodhni. To dhi bedo gi political consequences. Azimio, kaka iwacheno, Azimio to dhi osebarore. Nikech ng'ato kaka Roa, ng'ato ka Eugene, kata mana Kalonzo kani rango Kalonzo wuon. Okongo dhi e samindi kugira IBC cha, to bang'e sama gitimo koro gine mar ariyo cha, to dogo lal. To kata mana dialogue magidhieni, anawacho kaka wuono, kendo mondo record obedi. Bura magido chako mar one state lauchiel mar wuoyo ni, onge ber moramora madhi wuok e gino. Onge gima gidhi wacho madhi konyo. Kata mana NADCO report manotimi higa mokalo cha. Dine bed ni ati Gen Z gi ok odhi e ng'anyo. Okero William Ruto tesre. Ang'o mane mone timo IBC bill no higa mokalo. Ne nyaka ji Kenya 41 tho eko chak sign gino. Magi mane obed piny gi jakom bagi winjre gi gin jo Azimio gi jo Kenya Kwanza. Bagi ndiko report, bagi ndiko IBC bill no. Dak no sign nego, dak ne ikele chien kucho cha. To chakre mane kadhe ne gibet gi lingalinga. En mana gimitimo sani nikech jopiny no osewuok tesre okere tesre. Wadhi occupy IBC. Koro nyisi ni kata kuma gidhi wuoyeni manda lauchiel ni bende. Ruto gima dhi timo onge, madhi konyo ber mar jopiny. Ok odhi implement report magidhi biro godo no. Bro mana chuno kendo jopiny gi. Ema med dhi mbele gi ng'anyo margi. Gikere tesre ni. Kibo neno kapo ni gimoro achiel kata ariyo moro. Mane report no. Bro ibo tim. To an gima wanyiso jothurwa. Kata jo Kenya duto. Mar Kenya Kwanza gi Ruto to serumo. Maendi wacho ni jok mosewuok e telo. Tariki mapok olandno. Either in 2027 kata samoro gimoro amofre bagi gore piny jopiny golgi. Kapok ochopo 27. Wuok to gisewuok. Mako luong yiero chieng' moro amora Kenya kae. Onge kuma Ruto diyomb Kenya yiero moro amora Kenya kae. En ng'ama jopiny osetiekre go. Koro apenja ni to ng'ama be osegore mana piny kende wuon. Ang'o ma baba wadhi utimo gir ng'aneno. Ok iwe ogore piny kanyo wachier otim yiero manyien. Kenya odhi mbele maonge gi William Ruto gi joge mosekelo masira mang'eny man kod e piny kae. Mano en manyawacho. Aneno kata kama chinglo mano mar gazet mar Daily Nation okinyi makawuono noketo kanyo ka ne chalo ka jatend piny Kenya William Ruto ne gocho ne Raila Odinga komanyo analog ways mag tieko gik matimore pacho ka. Nikech sani nyalo bedo nogoyo lwenj mbui kalo ni rowere thothgi gigoyo lwenj e mbui. To koro en omanyo analog ways ma seche moko ok besimo kata mach manitiere pacho kae. Kata kamano wakili Wasaga nyaka sani dialogue makama in korka koriparo no nyalo nyago lemo. Kata bedo ni Gen Z oseng'iso jatend Azimio Raila ni ang'o momiyo sani koro intiere kod our oppressor. Giluongo Ruto ni our oppressor. Jal mosebedo ka sando jopiny. Joyce, kuku mar ng'anyo manyicho ayudo e Kenya ka kata chakruok mare ne ni jopiny
ne neno ni jok magiyiero ok winjgi. Jopiny igi no wang' gi the political class. The National Assembly, jopiny ne igi owang' gi executive, jopiny igi no wang' gi president. To jopiny ma otelne gi Gen Z, ma bende wacho ni gin leaderless. An chutho wacho ga gini ok gin leaderless. Gima timore ni gin gi leaders ma oselet gi down. E gin koro gimanyo gi take back that power. Jogi ne nigi a very clear plan. Jopiny nigi dwaro ma very clear. Number achiel, jopiny dwaro ni wabed kod transparency. Government ma weche ma corruption ma ji wuotho gi milionde 20 to bende ok ochuno gi ji rwako seche ma tek. An akia ni mara ni nyalo chopo pesa di to na winjo ni nitiere seche mag 900,000 ma bende cabinet secretary mag million nitiere jok ma rwako misibe ma pesa gi ng'eny sana to they cannot account for this. No achakwa ng'iyo ni there is a lot of incompetence in the cabinet. Ma ministers gimora mora mane jo UDA osingo ok dhi maber. Nyaka Asla Fund China no ka okwal. Kineno nyaka weche mag fertilizer ineno ni weche no timorade okwal. Implementation mar singo mane gimiyowa bende ok dhi maber. Negi promise wa heaven and earth, negi promise wa heaven to sani koro gimiyowa ngowa onge gima gimiyowa. Koro jogi are very strategic. Ni wadwaro mondo iteng lwet cabinets oko. Wadwa mondo ibed gi accountability. Wane accountability e government. Wadwa inclusivity. Wadwa reduction of taxes. Magi gin gik mok dwar dialogue. Nikech wasebedo gi dialogue mang'eny. Kata nadkoni nyocha wan gi dialogue ka. Ma chamo pesa jopiny kabisa. To out of the 9, achiel kanyo bedo implemented, signed into bill nyoro. Wasebedo gi wuoyo mang'eny kabisa. Gima sane jopiny dwaro en tim. To yan kora ng'iya ne baba ni akirikik. And gimana nyisi ni seche moko ng'iyo interest mari be. To interest jogi no bedo gi handshake Mombasa chon. E kind Ruto gi Raila ma onge ng'ama nong'eyo to Basanjo ne otelo ne handshake Raila ni. To ne giwinjore from everything I have a right to insinuate. Kanye kuma wach AU no I. Ni Ruto bro support Raila Odinga ma yud AUC chairperson. To kuro sani chief campaigner odie kona. Odie from all quarters. Kinde modi chief campaigner nying Raila bende poko chwalo AUC kocha. Poko chwalo kocha. Odi chief campaigner gi Gen Z, odi chief campaigner gi jogotka. Ineno as much as ni Gen Z ni ye gini mabedo wang neno ni lakini obedo hijacked. Mar also settling political scores. Nikech okinyali nyisa ni Gachagua manyo wacho niya ni government ni en mar shares koro luongi Joyce gi an ni nyithinde. To seche makoro ni pogo kek to no kodwarwa. Sani to koro wan nyithinde. Mano nyisi niya nitiere kaka gini chwalo. Bloggers mag president for example. Iseneno kaka giwuoyo kane candidacy mar Raila ochopo. Ineno kaka Pauline Njoroge gini thuku gini ne react. Koro Raila bende balance. Ni adwaro AUC ni to political instability bende nika. Ere kaka dhi. Koro mano can also inform gimomiyo Raila no timore nade. Raila no dhi mosore gi Ruto. But gima rach kabisa makik timre ni jogi tiyoga gi Raila marach. Pile ka pile. Gitiyoga kode kaka seche mar divert attention mar jopiny. Sama accountability dwarore, sama nitiere corruption gikelo Raila. Koro attention wuok kuom site mane omako jopiny ka. Koro jogot chako dhaw gi Raila, ji chako dhaw gi Raila to wiji wil gi issues manie mesa. Mane gima notimore 2022. Ka ido ka jogot ne wacho ing'eyo niya ni wanwahero Raila sab kabisa. Lakini riwruok margi go uruni emomiyo koro kwadhi gochone to pok ne gigochone are piny ne chakre. Sani bende ibro yudo ka giwacho ni no ero Raila kabisa ni ok wadwar ni Raila odhi AUC, wadwar ni obed ka. Magi jok mok dwar ne Raila ber. Ni wadwar ni obed ka mondo fight for political space. Ka Raila kendo biro mondo fight for political space ni no kwatimo rade no kwa ori. Koro this is just a political scheme ma ose hijack Gen Z madwaro also
taint the reputation mar Raila, ma bende Raila bende ose fall into that trap. Gimane Raila do timo kipacha. Ne gidhi gibede board meeting, nikech board meetings nang'in to gibede. To weyo ni baba, an magi ma suggest. Fire ngane. Kama implement. Kasi nyis baba ni baba, ting musiki. Warum ang'owa, warum mbele. Koro kibed ni weche ni ng'eny, ibedo ng'ama weche ne tin, lakini interest marwa mwadwaro mar AUC cha, nikech mano to en gir jo Kenya, en giro nagi, kendo en gima ber kwa yude. Koro kopo ni wa lose the focus, fight bro, nikech aneno ka nyaka barupe no ndik AUC gi Gen Z, gi set tag gi Twitter and everything. Kopo ni wa dhi mbele gi wach Island ni kaka Raila timo gik moko ni akia wacho ga ni gima Raila neno ko beto kata no kanyal neno katimo Raila kachung, but kipacha mar Ojana taneno ni he would have done it differently, not coming out to defend this government mane ose timo gik ma richo momiyo jo piny yuak malich. Ruto uoga oko o fire cabinet ne o get accountability, bank to accountability onyalo yudo confidence mag the nation. Iwacho kanyo makare nyake naneno ka thuolo marwa mano miwo kinyi makawuono serumo. Kata kamano kane wachako twak marwa kiliwilisi wuoyo kotudore kod rawera mano Danzela Omondi mane oyoda ka owito ngimane. Ne yangore ni ne ntiere maandamano chieng' tarik 25. Bang' mano ne onene skul, no osedhi e skul, kosedhi e skul kendo bang'e to koro nolala poya. Makata wuon gi kane loso no wacho ni ne ogone simu to yudo ka en mteja, koseyudo ka en mteja para ni maybe simbe the off. Kata kamano no chako bedo kod luoro ni ni nyalo bedo ni gimoro timore kalure kod malingling mano chako winj. Ere kaka sirikal ber ka compensate joma chalo kama, nikech waneno ni magi gin weche mag abduction ma ng'ato kose kawe yo ma ok ni kare to ilal kode apoya nono to kidi chaki kwanye kotho. Magi gik mane sirikal mar William Ruto kwedo kowacho ni kodonje telo gik ma kamagi ok wabineno. Kata kamano wasebedo kwaneno gi kaachiel kod wachni mogik wakili Willis. Wacho ni William Ruto riambo kotit. Onge gima bwana ne osega wacho motimre. Euja miriambo. Nyathini ne nyathi ma katieko university. Ne en taya mar gwengi kata mar odgi. To kana somo neno story mar Joshua Kayo. To chalna mana gima nyathini be notimne Denzel. Kech macha be nokawe mana ko lal kode bang' ndalo ariyo bang' mane jodhi e bunge ni. Kendo be ne group mane nitie bunge. To nowite e do yawo moro gine kai moranga kai. Ni koro sani obet kuma ni Kenya dhi mbele to yawuot luogi to nenda kama. Jo Kenya yo nenda kama ok wach wachgi. Ana wacho ni wachna mogik ni Ruto must go. Ruto nyaka wuoge telo. Ok wanyal bet gi ng'at ma gik manosewacho timo opposite. En gimo kelo ne jo Kenya en mana lit mapile. Ni tek ni ochungu kinyi gima ong'ere ni waboyudo chieng'no en lit gi mrima. Omedo no mana uchungu e chunywa. Koko nego ji to medo suru. Koko medo suru to gikwalo pes sirikal. Ena lit mapile mokrum. An achungi Gen Z ka wacho ni Ruto must go. Mano kende wachna mogik. Erokamano ahinya wakili Willis Otieno. Wachni mogik Peter Wasaga kaachiel kod wachno mar nek mar ojende mane wasebedo kwaneno kata mwaseneno mago ma ilal godo to bang'e ikwanye kowito ngimane. Wan ka nikech miriambo kod ng'ai mag Ruto gi lange. To ng'ai gi miriambo ni kikete agwambo. Obro ketho ne weche mang'eny kendo obro miyo ojende bedo maonge kod confidence. Namba 2, atimo mos ahinya ne anyuola ma Sindo joka Okinyi ma wuon Kennedy Onyango manyocho go lisasi. Rongai. Mano ja gweng'wa kendo ja dhodwa. En wach malit ahinya ka nyathi matin ngimane ng'adore e yo machal kamano. Weyo minyalo geng'. Alamo negi ni wech manie kot bro rumo mondo waku kanyakla kodgi mondo wane ni wakano nyathi Kennedy Onyango mondo nind gi kwe. Lakini compensation wadwaro kod accountability mar askeche manonego Kennedy to gi Danzel to gi G41 manothoka.
Erokamano ahinya wakili Peter Wasaga kaachiel kod in wakili Willis Otieno kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi wabed kod twak mong'ith kotudore kod gigo matimore e pacho ka gi sani. Nyakora Mugi Ajwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar Piny Okinyi ma kawuono. Akawo mana yueyo madundo gi sani, bang' yueyo tibo bedo kiyudo chenro mar tedo gi chiemo. Kik idhi mabor. Tugo koro eka iye ochacho. Party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge kaka mwaluoro bwana ochiel chunye ni wakete pile wacha. Miane ngima Nyarkochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata lit tijiere ya ilak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alokero jomahero walo. Alokero ng'at manyisa gik moko. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. The August school holidays are approaching. After a busy school term, it's time for a break for the kids and for you. Let the little ones enjoy the sandy beaches while you relax during this break. Come explore and create unforgettable memories in Mombasa from 16,000 Kenya shillings for a 3-day trip via SGR. Take a dip in the ocean, soak up the sun as you witness breathtaking sunset views and explore the coastal trails while the little ones indulge in endless kids activities from 21,000 for a 3-day trip via SGR and 35,300 while flying. Malindi promises the family a blast with many kid-friendly activities and the opportunity to indulge in some well-deserved relaxation from as low as 25,000 Kenya shillings when you take the SGR route or fly down for only 34,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Book your holiday now and pay in installments with View Travel's Lipa Polepole option. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 to book your August holiday